mar chungo kony mabende gi jachiwe pinje mopogore opogore piny Kenya ka anno ka oganda moheo 35,000 biro bedo kalalo tijegi. Sigana makamana kelo chieng' Ngeso Nyakwar Gajwang abiro bedo kalero ni moko kuom kembe mabende oseloro osara mabende osechungi moko bende nochulo osara mano mar dwe mokwongo nyaka sani osara margi ochunge. Standard okete gi dholiech DCI mog cover up en ang'o mok timre Nyakwar Gajwang ka bende kar kano ringre mago mag jomotho mago mag piny owacho yangore ni opong' gi ringre to opong' gi ringre mane beni timo negi nonro to oseyangore ni ok tim nonro makare. Dibe nitiere kaka okwach kich gi jogo eko matiyo e mortuaries kata mana kar kano ringre nitiere gima gipando nikech nond ng'ato iwacho ni gi fingerprints mar nono kapo nono ni mago jal margi kata oyo to kanyo bende kirange en kwan mamalo ahinya Sharon gi Joyce to penjo mantie ka kata ma ogai mar LSK penjo ni jal mano yud ringre ne gin jomlolongo adek joma nodhi omlolongo bang'e yudo kanyo ka achiel yudo e aora kitere City Mortuary kanyo kirango ringre machielo chaki yudo moro iye kanyo to wacho ni owadi osebedo ka bi sani Nairobi Funeral Home machon ong'ere kaka City Mortuary kendo owacho ni Onyango Toyo mano ma rito ringre jok motho City Mortuary wuotho kode e cabinet ka cabinet kayawo ni mondo onene mang'ate to kone owacho no romo gi ji mathoth ma obeti ji motho magalagala oromo mana kod kar kanyo to gigi duto timo to chal ka gima attendance mantie kaka to Onyango Toyo gi ema koro bende pando gimoro ma miyo ponono japiny mowito ng'ate ok deng'e nikech ok diwach ni chopo mortuary kacha to ng'ati manowito ngimane mane nyalo identify kata me identify kawuono nok nyalo identify ndalo adek mokalo kata dwe achiel mokalo batene ni nyalo bedo ni nitiere gik ma otoyo go bende ong'eyo ponono ka nitiere nyalo bedo ni gin bende gitudore kod maundu matimore mamiyo itero ji kuro to giling' aling'a seche moko ka koro ng'isgi ni koro waneno ka weche dhi marach ema koro seche moko gigolo ringre ma kamano lakini en gino malit ahinya nikech wacho ni kar kano ringre ma Mama Lucy Mbagathi kanyakla kod Nairobi Funeral Home gin 354 ma bende biro bedo disposed nikech ka koro pong' unclaimed bodies kopong' to koro dhi tineno kaka ginyalo bedo disposed iwang'o kata iikoge ang'eni mago mar gima thoth abiro bedo ka kito ni nonro mar gazet bang'e twak mokwongo chenro mar piny idhi bag kod nyawadwa Cleophas Oluoch nakoro moyanga ka onwa penji kanyo ni bende ng'eyo gino miluongo ni money market fund iwacho ni oganda mathoth nigi gik moko ma gikete wigi ma gin adier kata gin miriambo kawuono wadhi bedo ka kod jalony mondo mi watwagane ka wagolo dok e iti kendo wakoni kama onego bed ni iketo e omenda mari iwacho ni en kumoro inyalo kano omenda jomoko chako kode siling 1,000 jomoko ni kode siling 5,000 kadhi mbele omenda minya keto kar kacha kod atamalo ma bende nya bedo ka yude wiye ka paro ma oganda moko nitie godo ni money market fund en mana mar jomoko ok jok moko oketo kama chal nade mano kama oganda mathoth bedo kacha ni oyo gik moko machalo kaka T-bills kata treasury bonds bende kama gintiere gin mana mag jogo mantiere kod mwandu kata jo pesa iwacho ni it's for the rich wadagolo gigo tesa ni pacho oganda wane ng'ato nyalo keto mwandu kendo wang'e gima gini en to yuto ne chal nade nikech iwacho ni kiketo pesa kacha nitie interest monyuolo man malo moloyo kata minya yudo kikete bengi seno oganda mathoth nyakoni miero kiketo omenda mari e bengi kete money market fund nikech ang'o mokwongo jalony nolikona mana matin ni pesa nyagole samora mora money market fund to yuto mare bende en moro mani malo opogore gi SACCOs bengi kinde mamoko kamano to bende kiduogo ikoni kano ni returns giduogo bang' kinde marom nade kata kiwacho ni ka en higa achiel en percent marom nade nonro mane monego bed ni timo nikech bende ok onego bed ni donjo kumoro ma yuto onge iwacho ni nitiere money market fund moro mamiyi atamalo 12 to nitie mamiyi atamalo 16 kaka interest e higa achiel tiende nang'o ka pesa ni miketo kacha kaka jaket mwandu
bede jok moko tiyo kode keto mwandu mamoko. Jalony ang bedo ka sa achiel ka sa ariyo gi nus. Kendo pastor osechako bedo jalony. Nenore ni oikore makare. Oikore makare kendo ang'e ni mano en puonj makare ahinya gi sani. Kaluwore ni ji bende onge tije. Ng'ato ka nyalo yudo kuma onyalo kete pesane to pesane nyuolore. En gino makare ahinya ma bende Nyakwaramogi Ajwang' yawuoto nage kaachiel kod nyionage nyalo donje mar mondo mi wane ane kaka wanyalo gerore kaka joka ng'ato. Bang' mano kawuono en chieng' tich adek ibo bedo ka yudo chenro mar tedo gi chiemo kama bang'e to wabo bedo ka wadonjo e mbako romo. Sharon bro bedo ka chako kod chal mar fwambo e twak e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono wabo bedo ka watwak kotudore kod weche go mag pek mar ngima kotudore kod nonro kata data ma yando gol kod duol mochung'ne weche go mag timo kwene pacho kae. Mano kaluwore ni nengo mag mwandu e dwe mokwongo mano ma higani mar 2025 nomedore. Mano bed mwandu mag gik mopogore opogore. Nitiere moko mano dok piny to mano nyiso nang'o. Mane mbaka mabo bedo godo mbaka ma bende wabo chwalo ni e counties kama intiere. Omicha kotudri kodwa kochakore sane namba mar ote machuo 33600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyakwaramogi Ajwang' yude e mbui mar Facebook kanyakla kod X atiyo gi nying mar Sharon Ong'aw. Kuonde go duto Nyakwaramogi Ajwang', Facebook, X, Instagram, TikTok, Twitch, Truth Social, Clever Solwach. Arwaki ni machiegni nikech ma en ropenya. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Commission has received and forwarded over 700 cases of maladministration to the judiciary for the last 5 years. Kosa alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara. Wabunge wote wakapatiwa kila mtu 1500 wanifukuse. Senators wakapewa 10 milioni kila mmoja. Polise kod jopiny no konyo nyathini kane wachore ni min gi nonyuole to odhi owitecho. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Doiseyo kuom bedo gi atamalo 60 mag buche mosechwalnegi e higni 5 mokalo to pok gitieko yalo. Thoth buchego gin mag ng'ur ewi apisas mag doho matiyo arietha gi apisi ma tudogi kod mibadhi. Magi oyangi kod bad migawo marango kaka doho mapacho katayo tijege mong'ere ahinya kaka ombudsman. Efi Nyakidi leronwa wachne. E kinde mane gitwako jofwambo, duol mochung'ne rango kaka itayo tije doho pacho kaka ombudsman oyango ni giseyudo kendo chwalo buche makwan gi okalo 700 mag tayo apis marach kuom thuolo mar higni 5 mokalo. Kuom mano, atamalo 60 mar buchego pok otiek yal. We speak, the Commission has received and forwarded over 700 cases of maladministration to the judiciary for the last 5 years. Out of those cases, nearly 60% remain unresolved, undermining the quest for justice for the aggrieved Kenyans. The complaints received by the Commission are documented in the status of administrative justice and access to information. Gilero ni ng'ur osewuok kuom jopiny ahinya to kaluwore gi weche mag kawo asoya, rem chiwo ng'eto mag buchego e kinde mowinjore kaachiel kotie rietha gapisi. Most of these complaints relates to the delay in the issuing of judgments, inefficiency, unresponsive official conduct, unlawful official conduct, manifest injustice, unfair treatment, abuse of power, and discourtesy. Some complaints raise serious issues such as fraudulent access to money from the judiciary's deposit account, fraudulent use of deposited security through doctored proceedings, solicitation of bribe, inordinate delay in delivering judgments, and delivering air judgments. Kaluwore gi lipot margi, nitie buche moko mowinjore mipek
kaka mano mar jang'ad bura mitudo kod ka omenda kowuok kuom aguch doho e higa 2019 kaachiel kod jang'ad bura mitudo kod mibadhi kod Tamasoya e kinde mane okwayo kwan omenda mar 20,000 mar chiwo thuolo ne nyamburko mane tiyo ataro mar chik dok e tich. The allegation is that the magistrate fraudulently accessed funds from the judiciary deposit account. What is the status? The removal process for the said magistrate commenced in 2019 but remains unresolved 6 years later. A magistrate was accused of corruption in a traffic case involving 2 public service vehicle operators and were asked to pay a bribe. As we speak, the complaint remains unaddressed, highlighting the concerns about unlawful official conduct. Komachielo, okinde moko moting'o Ahmed Nasir Abdullahi kod Nelson Havi nolieko kendo chwalo ng'ur margi ni jong'ad buche 7 mag doho mamalo tiyo marach kod apisi. Jong'ad buchego oting'o gai ma doho Martha Koome, jalupo gai ma doho Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Isaac Lenaola, William Ouko, Mohamed Ibrahim kod Njoki Suzana Ndung'u. Motelo nema, riwruogo kinde pachoka LSK ne okwedo okang' ma doho mamalo mar kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi kod okinde motiyo godo e kambi mare kuom chung'ne ng'ata e bura e nyim doho. Duolno koro jiwo doho mondo mi okete mbui ng'eto margi e wi buche moseyal motieki. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal oketo maino e kedo gi kweth njore mar Al-Shabab manyondhiyo kendo olal gi ruodhi 5 e gweng' ma Elwak County ma Mandera. Wacho magi e limbe mare manochakore ayanga odiochieng' manyoro e gwenge mag Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Lidio Keyo nigi ler. Muheo seche 24 bang' kweth njore mar Al-Shabab ndhiyo kendo lal gi ruodhi 5 maya e kaunti ma Mandera pok oyangore kamar jonjore go chomo kodgi kendo nyaka sani chal gi pok ong'ere. Ruodhi go nyondi e kinde manyo giwuok gi dhiero moro manowinjo gi twagi e limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge go limbe ma koro chakore kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nochopo Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya e kaunti ma Mandera kama oyango ne piny owacho ni ewi kokgi mar rakore gi kweth njore mag Al-Shabab manyondhi ruodhi go kendo gibiro neno ni oresgi kendo duogi pacho. Every part of Kenya is important and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Bende olero ni ten piny Kenya osetimo sinani e duoko piny teko mar kweth njore go. Jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. We have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Ruodhi go nyori koni nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore go ochungo nyamburko margi kendo mayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburko no ka gichomo tong' mar piny Kenya gi Somalia. Komishona ma Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya John Otieno oleronwa yor simu ni nyaka sani onge duoko moro amora ma oseyudi kotenre gi apedha ma pod dhi mbele e kaunti no. Ponono ni obila oremiyo duoko e wi chal mar ruodhigo wachore ni jodongo ma e kaunti ma Mandera biro chuno mondo mi odhi ogo bura e piny mar Somalia mar neno ni owi ruodhigo thuolo. Ponono ni pod gi ngima nyaka sani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto ochako limbe mare mar ndala 4 e gwenge mag Nyandwat ma ugwe e kaunti ma Mandera. Josiasa mag Nyandwat ma ugwe e duol achiel osingo mar siro Ruto e yiero maduong' mano mahiga mar 2027. Kaka jafambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto ogoyo kore ni josiasa magao kome onge kod paro moramora mar tero Kenya mbele. Hii serikali e safar mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyandwat ma ugwe, jatend piny William Ruto odonjo e kaunti ma Mandera gi odher mopong' gi mich kod olemo ne jodak mag gwengego.
Mana ka safar mare mar ndalo abich e yimbo mar Kenya juma achiel mokalo, limbe mar Ruto e nyandwat ma ugwe bende opong' kod weche mag yiero maduong' mar 2027. Asante sana rais. Hapa Mandera ni a broad based government. Hapa Mandera ni a UDA. Kata odoko ni pod odong' higni 3 motelo ne yiero maduong' mabiro, jotelo mag nyandwat ma ugwe kotelne kod jatend migawo mar Alura Aden Duale otelo e chwalo kwaya mar chung' kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Leo tumeanza na Mandera 2027. Sanduku zingine tutashindana, lakini sanduku ya rais ni ya William Ruto. 2017 tumekupatia 93% of all vote cast. 2022 tumeanguka na tukakupatia 22% of the vote cast. Mimi kwanza kama rafiki yako nataka kuomba msamaha kwa niaba ya watu ya Mandera na kukuambia waziwazi ya kwamba tumereset back to normal. Viti za chini watu wanaweza wania, kiti ya president debe ni moja, na hiyo ni ahadi tunatoa mbele ya jamii yetu ya Mandera. Egino ma inyalo pimo kod chako ng'wech chon, josiasa mane otwak e romo mwaka wuono okwayo jodak mawuok e gwengego mondo bi oket ombulu margi jatend piny William Ruto. Na pia kama watu wa Mandera tunakushukuru sana na tunaunga mkono jitihada yako ya kuunganisha Wakenya wote. Sera yako ya broad based government ya kuwaleta Wakenya wote pamoja tunaunga mkono 100%. Hata kama Waislamu tunashukuru kwa sababu umetupatia mawaziri 3 katika cabinet yako. Kaoloso kod jopiny ewi nyamruko mare machal kod kinde campaigns, Ruto otero lweny e dhod jalupne machon Rigathi Gachagua kod josiasa magawo kom mare ka onyiso gin gionge kod paro maliw matero piny Kenya mbele. Na mimi nataka niwatahadharishe, upande ule mwingine ni watu hawana mpango, hawana sera, hawana ideas, hawana chochote. Ati mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mulima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Motelo ne mano, Ruto oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok kata odoko ni josiasa kotelne kod jalupne machon Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka neno limbe makamago kaka kampen mohiu. Chris Owino, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua wacho ni jatend piny William Ruto ne otemo miye bilion 2 mondo ogwe tao. Kata kamano ne otamore, gino mane omiyo ogole oko gi jod bura mane wacho ni ne omiya soya. Kaka Walter Nyambagalero, Rigathi owacho ni sani koro ogolo malingling mane okale ndalo mane en jalup jatend piny Kenya. Kod ute fwambo maimo mar Kenya boma Nairobi, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua olo kwe nyoyo. E kendo koni jatend piny William Ruto ne otemo goyo dhoge bor e kod omenda maromo bilion 2 mondo ogwe tao e gino mane otamore moumo yie piny. Magi timore ka Rigathi owuon bende ne omien kod chilo mar kwayo omenda maromo bilion 8 e kuom ombulu mane Ruto yudho Mount Kenya e kinde mag yiero. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru, because alikuwa ananiambia wewe jiusuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho vile utaishi? Gachagua okoni Ruto ne omieno lwete kod pesa e kaka yor golia pisi maonge wedea. Kata kamano bang' thiro kendo chikore, Gachagua telo ni jatend piny ne otiyo kod omenda no e kuom jo od bura kod seneta e pudhe kobolo oko ya pisi. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 1500 wanifukuse, senators wakapewa 10 milioni kila mmoja. Omako chuni Ruto en jatelo mager kapino e kendo onge jotend migepe, jo od bura e kata ng'ata manyalo siemo wang'e miyo mbalo wang'e koponi odwache dhi ataro kod jokanyo man machiegni. Rais ni mkali,
na ni watu wachache sana wanaweza kuangalia yeye ana kwa ana kuinsisitiza. Yeye mwenyewe ndio mwenye kusema, na watu wengi wanaogopa kumuuliza swali, na ndio mimi nilikuwa na shida na yeye, matatizo na yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na face yeye head on. Mwambia rais, tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii, tufanye. Uliahidi siku fulani, fanya. So wale viongozi wenu sijui kama wako na hiyo stamina ya kufesi yeye, wamuulize, lakini raia wanaweza muuliza. Jatelno chao kang mare jatend piny William Ruto kaka jakom mar EAC mar manyo kwe tulo magoma e pinyno mar DRC. Rigathi koni okang no chalo ywak punda ka pacho ka to podi teko ji kendo ringrege iyudo kojwang'. Na ningetaka kuchukua nafasi hii niambie rais, ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongee ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane. Rigathi okone jodak maimbo mar Kenya mondo bed motang' kod jatend piny William Ruto e wi singo mag dongruok. Rigathi okoni imbo mar Kenya nyaka koro we keto kuchgi okapu achiel mar ODM. Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri, ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance. Hivyo mimi message yangu kwa Mlembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni bukusu, nyinyi ni malagori, hiyo maneno muachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mlembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafuta Rigiji tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ng'ikruok e chenro mar ndikruok e masin e okumba mar SHA kata biometric registration ema osemono migawo mar thieth chopo e kwan ji madwarore. Kata kamano, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa wacho ni gitiyo matek kendo gibiro kawo okang' mowinjore mar neno ni chenro mar Taifa Care otiyo kuonde duto thurka. Nyaka sani jo Kenya mokalo milion 18 osedonjo e chenro mar Taifa Care. My team and I, the Social Health Authority, the Digital Health Agency, among others, to ensure that Taifa Care is going to be implemented countrywide, and we'll have the fruits, people seeing the benefits of Taifa Care. So far, we've had more than 500,000 Kenyans having benefited. We've been able to pay various healthcare facilities that have again provided health services. And yes, we've had a few challenges, some of them being the system interruption challenges. But as you are all aware, like in the mobile banking industry, even when you look at other countries like UK, the NHS system, other systems in Canada, etc., system interruption is common. Ka piny Kenya riwore gi piny mamoko e dhialo odiochieng' mar tuo kansa odiochieng' manyoro, sirikal osingo mar medo budget miketo ni migawo mar thieth e kedo kod tuo mar kansa masani medo nuro oganda mathoth e pachoka. E ote mar jagoro mongirore e migawo mar thieth Harry Kimutai, migawo mar thieth olero ni piny Kenya osegoyo okang' e thieth mar kansa ka jopiny jiwo mondo odhi e pim ma kinde ka kinde mondo okony e fwenyo kansa chon. Simfros Okinda miyo waler mathoth. Nyasi maringo odiochieng' tuo kansa nobagi od thieth maduong' mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital.
En romo mano kelo kanyakla jokanyo mopogore sekta mar thieth kama oting'o jotuo, lakteche, riwruoge makonyo jotuo e kind jokanyo mamoko. Kaluwore kod migawo mar thieth, kansa medo nuro oganda jo Kenya ka ji moyo 40,000 yudo kod kit kansa mopogore higa ka higa. In Kenya, the burden of cancer continues to grow, with estimated 45,000 cases diagnosed every year and over 29,000 deaths reported. It is worrying that 7% of these cases are diagnosed at a late stage, leading to poor outcomes. Kata bedo ni Kenya oseteme medo kuonde thieth mag tuo kansa kod nyiewo masinde, mano pok oromo ka sirikal osingo mar jiwo budget miketo ne kedo kod kansa. The need to enhance funding to support these initiatives, and the ministry is working with the National Assembly to review this as far as funding is concerned. The ministry is also undertaking review on that oncology package with a view to increase access to care to our cancer patients. Jo-Kenya koro jiwo mondo many pim kinde ka kinde kaluwore ni kansa mofweny chon thiedhore mayot. It is important for all of us to agree that cancer is not a death sentence. It cannot be, because if it was, the lady who spoke here last told us that she has been told by the doctors here that the molecules or whatever it is that was in her, on the breast cancer, she has been assured they are finished. Therefore, she is going to be able to lead a normal life like the rest of the people that do not have or have not suffered cancer. Margaret Fifi, ma en jahigni 52, osedak kod kansa mar thuno chakre higa mar 2016. Kisikia mimi nilianzia na kusikia niko na uvimbe kwa matiti. Nikaenda kwa daktari, nikajulikana niko na kansa. Sio rahisi, ilikuwa gumu sana. Juu ya sapoti ya familia yetu, watoto wetu, wale tumezaliwa na wao, marafiki zangu akanishikilia mpaka hapa. Saa hii ni kushukuru Mungu tu. Mimi sina kansa. Ebwoche no mari gamar 2023 ka 2027 sirikal oketo maino e geng'o kansa maloyo thiedho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwang' report mar Simfros Okinda mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kama ontiere achiel ka achiel. Fredrick Osuru wachono yawre Joyce Mosna Cleo gi Sharon kayo na dieri ni Ruto ne osingo ne Gachagua $2 billion mondo gwetao to kara EACC onego vunje kabisa. Mibadhi ok dirum Kenya ka kaluore ni ochako gi malo. 2027 Nyasaye ema ong'eyo joma ni bedie, jotelo kik go korgi ahinya. Okinyi maber ne wuonwa Pastor Mike Osuru gi kwarwa Jadolo John Otieno ka gine gwenge e gwenga mano mar Utende Pacho ka achiel gi Engineer Oseso Kwach ka en Dandora Phase 4. Manfred Osuru entiere Dandora Phase 2. Jalango Otieno live from Wichlum Beach. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho na wuoro kaka weche siasa pek pachoka. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom yaona piny. Asedonje chenro ka an umoja enako. Vincent Okotho Lande bende wacho no yawre Joyce asechiew kendo aneni live ka wuok Narok Town. Evelyn Teresa wacho no yawre Kenya kaka chalo. Awuoro Kenya kaka chalo. Mark Wood Nyaseme bende wacho no yawre aneno Ramogi TV ka antiere Uyoma Owimbi Rarieda Siaya County. Nyako Ramogi Ajwang' med tudri kodwa ka inyisowa ni inenowa ka intiere gwenge mane. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto.
churches, we are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Mae chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Kadine Nyasaye okobedo jakora wasikadi notieka. Kadine Nyasaye okobedo jakora wasikadi nomwonya. Wasigu maruto. Mondo yud wer mar nyang'ono kaka skiza tune mari dial *860*416#. Ramogi TV e dala jower duto. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto.
Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Machiegni nyakoro Monga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Monga Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Monga Jwang' Friday sukuzo wake. Sapar kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoro Monga Jwang' moro mintiere dakika osekadho 38 tok saa 10 mar okinyi. Machiegni maine nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ong'aw. Mana ka pile wanono gazede ariyo, Daily Nation gi The Standard. Thor weche momi pek nyakoro Monga Jwang'. Daily Nation ondike kanyo gi dholiech, Trump's US aid freeze to leave 35,000 jobless. Men kaluwore kod okang' mabende sirikand Amerika nokao, mano mar chungo kony mabende gisebedo ka gichwalo e piny ngima. Okang' mabende koro biro bedo ka miyo oganda mamoko e pachoka kanyakla kod piny ngima lalo tijegi. Standard to kete ni DCI MOG cover up. Nyaka sani nyakoro Monga Jwang' oseyangre ni nitiere ringre madirom 354 mantiere kar kano ringre mag jomotho. Mama Malusi Mbagathi kanyakla kod Nairobi Funeral Home ma joggi poko yango. Kore chano mar mondo mi dhi ikgi. Iwacho ni unclaimed to be disposed. Mano ibro bed ka itimo, ibro bedo kwa nyisi mathoth. Okan kenda nyakoro Monga Jwang' antiere kod jafuambo Boniface Otieno. Boniface samusi ni wayawre. Yawre ahinya. Kendo agoyo ni manero kamano kuom gwel makende Ramogi TV kae odiochieng' ma kawuono. Geno ni bendi chiemo maber kendo aparo ni wasaikore maber mar lidho ne nyakware Monga Jwang' gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni kokwa ketho saa Boniface wadonjane na Daily Nation kama bende thor wach mabende omi pek en kaluwore kod pek mabende koro oganda biro bedo kakadhe chutho mabende natiyo e riwruoge duonde kanyakla kod chenro mago mabende osebed ka isiro kod piny Amerika. Ineno kanyo iwacho ni ji moheo 35,000 nyalo biro lalo tijegi. En wach ma tek kabisa nikech kaka wang'eyo sirikal mar Amerika osebedo ka siro programs mopogore pacho kae kata gi weche mag chieth. To ne waneno ka Trump nokao tich to gino mano wacho mokwongo en ni kony makamano koro ochungo. To seche ma kony makamano ker ma piny Amerika Donald Trump ochungo, it means ni kony manyocha gimiyowa, pesa manyocha gimiyowa bende koro gibro chungo, gibi supportwa. En wach matek nikech pesa gi nyocha konyo kata mana miradi mopogore kachiel kuom gima thoth kuom wang'eyo en ni pesa gi nyocha dhi e yore ma konyo kata jogo man nigi tuo mag kute mag ayaki. Kendo gi seche machalo kamagi jogo biro winjo matek kabisa nikech ok gibiyudo yedhe. Kata mana jogo matiyo kaka nurses, clinical officers, koro bro chuno no dhi pacho. To seche ma gidhi pacho, wach ni gibro dhi pacho kuom dweche adek, wabro ng'eyo ka gibro duoge tich kama ok gibi duoge tich. Gima nyaka wang'e seche ma ichungo dhano tich, jogi gin gi jok ma odepend kuomgi, gin gi nyithindgi, gin gi mondegi, gin gi wegegi ma seche moko gikoponega ama nitie achiel ariyo ma gitimo kodgi. Obiro bedo wach matek kabisa, but on the other hand nyaka sirikal mar Kenya to koro penjre ni ere kaka wanyalo tayo programs magwa ma ok wa depend e pesa mabiro kuom pinje kaka Amerika machalo kamago. Nikech pesa nitie pacho kae, gima timre en ni
ok wasebedo ka wan serious pesa mantie no wakethe wawaste on travel sana sana sirikal wakwale jogo matiyo ne sirikal ing'eyo kaka mibadhi ajawacho ga ni otimo kachieng' pacho kae omiyo koro to nyaka wapenjere ni to pesa mwantiere go matin ni wanyalo tiyo kode e yo machalo nadi mondo mi wayud ni wakonyre ma ok wadepend on pesa mawuok kuom pinje kaka Amerika. Ninjo kram na seo mabende nochwala kod jatend piny Kenya machona Uhuru Kenyatta. Kabende wacho ni wanogolo suru to suru mogolo ok ni watiero kram ne piny mano mar Amerika. Kata kamano nyakwarum gajuang wang'iyane na kaka chal mar wach makama bro bedo. Ng'eno bro bedo komulo wach Waititu kanyakla kod limbe mano mar jatend piny e gwenge mag Mandera odiochieng' manyoro. Thoro wach nitiere ka wang'iyane na kaka chal mar Trump kata mana jatend piny Amerika chungo kony biro bedo ka kelo ng'ikruok e pacho ka. Ineno kaluwore kod iwacho ni weche motenore kod thieth oganda mabede biro bedo kalalo tich. Ineno kanyo lakteche kanyakla kod clinical officers gin kanyo 1,952 nurses kata kanyakla kod midwives mago jogek mabende osebedo ka konyo e weche motenore kod iwacho ni amrerwa 1,234 staff laboratory 578. Iwacho ni pharmacists mohingo 340. Iwacho ni over 24,577 community health workers bende bro bedo kalalo tijgi. To kata kamano piny Kenya Boniface kende ema bende pinya mano ma Amerika osebedo ka konyo. Ineno kata na regional impact e pinje mopogore opogore. Yes, en adier Nigeria kacha waneno ka jogo maromo 11,000 jotuo malome 11,000 ma kuom gikanyo tingo nyithindo 437 na Uganda waneno ka jotuo maromo 14,015 motingo kuom gikanyo nyithindo 717 Tanzania, Mozambique, Zimbabwe. Jotuo mang'eny dhi hinyore kendo an gi malit na kabisa en ni sinani mwasebedo kwa keto kedo gi tuo mar ayaki pacho kae dhi dok chien ama dhi ng'ukore matin nikech gima nyako wacha en ni gie sani kata mana gima dhano chamo jomoko struggle mondo mi oyudi. Koro ka seche ma kata chiemo is a problem to yath ma nyocha imi nono cha ibro nyiewe nadi. Nikech kuom hawi marach jogo ma samoro ngi kute mag ayaki gi iyudo ka mapato margi ne piny kabisa. Koro ng'ani kata gimo chame ema osebedo shida to kori penjori ni to obro bedo in a position machalo nade mondo mi onyiew yien gi. Ji mang'eny dhi tho kendo anto gi kokora akwayo ni after 3 months Trump ka nitie kata jogo machiegni kod mawinja nyalo wacho ne ni pinje mathoth Africa kae dhi bedo affected kendo an gi kokora akwayo mana ni oduok chenrogo but it's a wake up call mana kaka asewacho cha ni sirikal mantie wabed ker machon nyocha wacho ni pesa mudwaro gani en ga pesa u ok en pesa u to on the other hand kumiyugo to in a way uchame uyake misuse pesa no. Trump odwoknwa pesa ni but jotelo mapacho kae onne kaka ginyalo keto pesa ma gimiyowa ni tiyo mowinjore ma ok giyake ka gisebedo ka giyake. Koro wach ma kamanya korum gajon ko ni do thuolo wanisome e ite mano mar ang'wen gazet mano mar Daily Nation. Wach machielo manyakwa mul mana mapiyo piyo limbe mano mar jatend piny e gwenge mag Mandera odiochieng' manyoro. Wach ma kamano nitiere ite mano mar adek nano ka omiye pek. Odiochieng' manyoro nyakwarum gajuang jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni chife kata mna ruodhi mabende noteki kod jomaundu mabende lieko ni mag Al-Shabab e gwenge mag Mandera koro ibro bed ka iduoko wacho ni safe and sound ka gengima mano no wacho odiochieng' manyoro e limbe mare e gwenge mago mag Mandera. Wach makama nitiere ite mano mar adek. En adier ker ni e limbe Northeastern kocha kendo en hawi marach no odhi kono seche ma chife mag serikal maromo 5 nyocha ondhi kod jogo maparo ni gin jo Al-Shabab magi mana kaka wasebedo ka wacho nitie ng'ukruok e idara mar arita kwe pacho kae kendo seche ma jomaundu mag Al-Shabab nyalo biro ba abduct ama gindhi jotend serikal chife gin jotend serikal gitemo nyiso serikal ma Kenya ni okuketa rita kwe
moridore maber emomiyo wanyalo biro pinyu ma wamau jogo machalo kamagie. Ker to nyaka wachnu, awacha kaka wachono ni obro temo matek mondo giduogi nikech ni commander in chief kaka wang'eyo, but gimomora ni tudruok nitie kowuok sirikal ma Kenya kod ma Somalia mondo gine kaka ginyalo wuoyo mondo chivegi one kaka nyalo duogo pacho kae. Wasebedo ka waneno cases machalo kamagie, but gima ripo penjere ni to idwa ndhi jo rita kwe pacho kae mang'eny machalo nadi. Chien kacha waneno ka jago moro manen ja KDF sigana na paro ne warange kae ne ja KDF manosetiyo e KDF kuom aparo higni mang'eny kabisa, to 10 years ago, higni 10 mokalo nondhiye gi jo Al-Shabaab. Koro nyocha gigolo video moro ka giwacho ni mae ng'at ma kata family mare noseng'eyo ni en ng'at manosetho. Koro gigolo video mare ka giwacho ni aoyo ng'ani pokotho ng'ani entie, maparo ne gidwaro ni ginegotiate. Osemak joma ng'eny kabisa matiyo ni rita kwe pacho kae, kendo aparo ni ochopo kama ker to nyaka onen ti odwa timo nang'o mondo kony ngima jogie. Ageno ni jogi bro yudi chife momakigi, moro ka winjo ni omak nyaka gi nyathine manyako gima chalo kamano. Ageno ni gin safe, pok oneg-gi, kendo wakwayo mana ni kik gineg-gi. Seche duto jomahundu to kaparo ni wanyalo negotiate go jomahundu. Oseketo ngima jo Kenya kama rach kabisa, omiyo gin to ging'en kwa yudo gi pacho kae, to aparo ni idara ma security bro yudo kaka nyalo deal kodgi, but jogwa gi to giwenwa, wakwayo kamano. Nonro makamano pod dhi nyime. Kata kamano odiochieng' manyoro ka ne nitiere kaunti ma Mandera nowacho ni kidnapping kata mana kaka notek ruodhi makamago en kaluwore kod okang' mar keto kata mana luoro mar mondo mi jatend piny Kenya kik tim limbe e gwenge mag Mandera. Kata kamano naneno kotimo limbe e gwenge mag Mandera, ineno kanyo tipo odiochieng' manyoro nokowe kanyo gi jotelo mopogore opogore, moriwo nyaka jalup jatend piny mano Kithure Kindiki, kendo ne gichopo e chenro mano mar ng'iyo Mandera Water Supply and Sanitation Company, mano kaluwore kod chenro mano mar KOP e gwenge mag Mandera. Piny kaendi be naneno weche motenore kod arita e kinde ma gitimore e gwenge mag Mandera nyaka Rumgajwang'. Bende oseyangore ni oganda mawuok e piny mano mar Ethiopia bendo pong' e pacho kae. Iwacho ni police boss says action being taken against Ethiopian insurgents. Iwacho ni jok mowuok e piny Ethiopia kok oluwore kod chik e pacho ka bende koro imanyo yore ma bende inyalo golgigo. Wang'e ni tong' ma Kenya gi tong' ma Ethiopia bende osebed ka inyayo arita makare. Nitiere gino mong'ere kaka Operation Ondoa Jangili Targets. En adier, gima nyaka wapenjre ni seche mawacho ni jo Ethiopia ng'eny pacho kae, giluwo kanye, gidonjo Kenya e yo machalo nadi, donge mana jogo matiyo ne sirikal, for example kaka department mag immigration emorwako gi pacho kae. Sirikal nigi thuolo mar kagua jogo madonjo pacho kae mowuok e pinje mopogore opogore mondo gi make sure mana ni jogo magidwaro man gi documents mowinjore ema nitie pacho kae. Japiny mawuok onyalo biro Kenya kae timo limbe, onyalo biro timo biashara, onyalo biro tich. Nitie procedures kata wan ka wawuok wadhi e pinje maoko, luwore ni idhi timo ang'o, to nyaka ichiw oboke ni malong'o ema bro mi ikal immigration desk mondo idhi e piny midhiyeno. Omiyo sirikal ok nyal wacho ni wan jo Ethiopia ng'eny pacho kae, gitime ang'o? Mano e penjo maduong' ma ja Kenya penjo, to gidonjo nadi, ng'ama orwakogi. Erokamano. Kaluwore kod jalup ogai mar obila mano Gilbert Masengeli, giwacho ni gisebiro gi chenro mong'ere kaka Operation Ondoa Jangili, mano mar neno kaka inyalo golgi e pacho ka, ahinya ka bende iseyo gi kaluwore kod nok mag arita. Kopogore gi mano, nitiere ite mar ariyo weche motenore kod somo. Aneno kanyo tipo mochiw en mar jagoro mongirore e bwo migawo mar UASU, mano Constantine Wasonga. Lecturers kata mana jopuonje mago mag mbalariany mag piny owacho bendo biro kod iwacho ni ogirimiti manyien ma bende gidwaro mar mondo Miss piny owacho ochope kare, mano CBA mar higa mar 2025-2029. Ineno kanyo mane ite mar ariyo gidwaro mar mondo mi lecturers omeda omenda. Iwacho ni graduate research assistant ema nego bed ni ichulo omenda mogik, matin mogik. To omenda matin mogik ma kaluwore kod ogirimiti ma kamano nego bed ni ichulo Sh86,594. Ka professor mano the highest paid, iwacho ni e kidieng' ma kamano ochulo omenda maromo Sh580,144.
Ogirimiti manyien mana kaka isewacho mar lecturers pacho kae gidwaro ni omedgi msara kendo ok en kata msara kende kata mana allowances, house allowance, car allowance, kata kod pesa mar wuoth kizungu luongo ni commuter allowance be gidwaro ni ochwal malo. Jogi waseneno ka yware kabisa gi sirikal seche duto ma gibiro gi CBS gi akian mantie sani osebedo implemented malong'o nikech manyien ni en mar higa 2025 nitie kaka gidwaro ni in the next higni 4 mabiro nitie kaka gidwaro no chulgi. En adier nikech ngima tek kuonde duto ma dhano tie, jotich dwaro ni omedgi msara but sirikal seche duto wachonwa ni gionge pesa. Akia ni sirikal biro timore nade nikech an kaka nene mbele kae biro chopo kama koro jopuonj biro dwaro ni omedgi pesa, jopolisi biro dwaro ni omedgi pesa, doctors biro dwaro ni omedgi pesa. To sirikal segabedo ka wacho ni oripo bed ni gilosonwa kek maduong' mondo mi jotich sirikal oyud kaka kila ng'ato nyalo nduso kek mare. To seche ma kek tin tibiro yudo ka sirikal biro bedo gi pressure kabisa. Neno kata ka nyithindo dok school, sirikal nyo delay sana golo pesa, paro pod balance moro nitie. Skunde nyoriembo, nitie skunde manyoriembo nyithindo, nitie kata skunde manotamre admit nyithindo on day 1 which was very gino manen very unfortunate kabisa. Omiyo sirikal nyaka penjre ni to gidwa timo nang'o mondo gibed gi pesa malong'o manyalo chulo daktache, jopuonje nikech kaka wadhi ni to Kenya biro bedo ni en piny no ma strike. To chaka duonde duto te bende biro gi dwaro margi nikech wang'e ni budget mar higa mar 2025-26 ibiro bed ka isomo. Kokamano UWASU kotelne gi kod jagoro margi mano Constantine Wasonga to dwaro mar mondo mi dwaro margi ma bende koro gibiro godo manyien e ogirimiti mar higa mar 2025-29 oket e tim. Achiel kuomgi en meto mano mar osara. Boniface kodhi mana mapiyo piyo nikech koro waledhe aledha ang'enyo matut kotenre koda weche makamagi nyakwar Mgajwang' biro bedo ka ido e weche magwa manyien. E ite mar abich dibed ni mana en gavana e kaunti ma Kiambu mano kata mana kapok ombulo mar Waititu wadhi ne ite mar abich kama koro haneno ka ntiere mana en gavana e kaunti mano ma Meru Kiraitu Murungi kanyakla kod senator machon e kaunti ma Embu Leni Kivuti. Dibende gin makoro ntie kaka hidwa migilemo moro nikech wang'e jatend piny bende ose aparo ni ng'aneno iluongo nang' mane gavana machon e kaunti ma Meru Kiraitu Murungi nodhi limo jatend piny e kar jot mare mano mar State House. Yes, en adiere ne oluonge kendo ne giwuoyo gi jatend piny e weche mopogore opogore. Bang'e no noliekore ni bed ni samoro en ma idwaro kete cabinet ama samoro en ma kata idwa miye migawo moro maber e sirikal kae nikech gie sani kaka wang'eyo en ni Justin Muturi mantie e sirikal gie seche man jatend jogo matiyo e sirikal gie seche machalo sani osebedo ka seyo ker kabisa kendo wachone ni weche mag adoptions gi itime ang'o misebedo kitime. Kendo aparo ni oketo ker kama tek kabisa nikech jolony mag siasa wacho ni ka ker obukore oriembe to obiro neno ng'atno ma obiro wuok e sirikal gi teko mang'eny kabisa nikech obiro yudo sympathy vote Mount Kenya East kocha ka joka biro wacho ni donge ne wamiyi Justin Muturi mondo itigo to iriembe. Omiyo chal ng'ano matimo gima kisungu luongo ni mind game. Oketo ker kama wakia ni ker nyalo riembe ama wakia ni odwa resign. En mind game moro kanyo mager kabisa. Kaluwore kod seyo mosebedo kobie wi sirikal. Yes. Kendo kata kopogre kod manen Meru Governor Kiraitu Murungi. Wan nyaka kod mane en senator ma Embu Leni Kivuti. Wachore ni obende nyocho luonge State Lodge Kakamega kucha manyocha ker ni kono. Kendo gine jogo ma samoro iparo ni idwa ni odonje sirikal mondo gi replace Justin Muturi. Muturi to kako dhi gi sirikal chana paro ni maka jok ma osebalo kendo it is just a matter of time to wabro neno gima bro timore. Nitie lemo moro achiel ma pok obedo fill cabinet kai mar gender and culture. Ang'eyo ni mini reshuffle moro kendo pod liekore. Gima japiny penjore en ni to ker dwa timo reshuffle se cabinet ne nyaka karang'o. Ne waneno ka no kelo jotelo mokadek chien kacha manodonje sirikal to
an kaka neno gi gin mana politicians. Omiyo odwaran politicians gi technocrats, odwaran government mare kod politicians, jo siasa kose jogo man gi paro malong'o manyalo konye dhi mbele gi sirikal mare. Mano bende paro mabedi medo chon kanyo. Ka bende wang'e ni nitiere moko kuom jo siasa ma bende koro dwaro mar mondo mi Justin Muturi ogwetao. Obro bedo kogwetao koso ibro bedo ka ithiche oko. Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong'. Kopogore gi mano, heite mar auchiel bende nwaneno ka manen governor e county mano ma Kiambu. Mano Ferdinand Waititu bende koro nobiro kod chama moro manyien. Tigene chama ni bende ok onyien ahinya nikech chama mong'ere kaka Farmers Party. Odiochieng' manyoro koro Ferdinand Waititu noket kaka jatend duond bura mano mar Farmers Party. To Farmers Party ni notelne kod jal mong'ere kaka Irungu Nyakera. Manyaka sani wang'e ni en jakom mar board mano mar KICC. En gino ma nyobogo dhano mang'eny ka wang'eyo chien kacha ni Waititu mane en governor ma Kiambu nothiche office nobedo impeached higa mar 2020 kendo ne liekore ni okonyal gie sani gima wang'eyo ni okonyal chung e kom moro amora pacho kae nyaka obed cleared gi doho. But mi oneno ka party ma iluongo ni Farmers Party manotelni gi Irungu Nyakera masani en jakom mar Kenyatta International Convention Center. Waititu nyokao kare to party ni nyaka wang'e ni en affiliate party mar Kenya Kwanza. Gini parties matindo tindo manochuogo Kenya Kwanza. Gima nyaka wang'e ni gie seche machalo kama gi wabro neno political realignments mopogore opogore kendo kata kachop higa manyien to koro siasa biro bedo ka otedre kabisa. Seche gi ema koro dhano loso parties gi mae nyalo miye negotiation tigeni penjo kare mani Waititu telo ni party penjo nene nikech mar mondo mithiche oko kaka governor e county ma Kiambu wacho ni credibility kare mar auchiel mar pende chike mapachoka maluso kotende kod weche mag integrity ere kaka otelo ne kendo chama kendo to case mare okata ni koro kaka norumi nyalo paro kana kaka case mare no sibir kara mana kitao gido gima jalony wacho kae Bob Mikangi mobedo interview the story ma sigana ma wawuoyeni owacho ni onge ketho moro amora ma Waititu go bedo jatend party mar Farmers Party kano yiere gi members gi sani gi pacha matin aparo mana ni ok oyiene chung e kom moro amora pacho kae nyaka obed cleared gi doho. Ok wang'eyo ni integrity penje machalo kaka mag integrity bro biro ni en ng'ano machalo nadi ma uyiero kaka jatend party but ageno ni at the end of the day doho bro wacho ni obedo cleared ama ok obedo cleared bedo chunge nini position mora pacho kae. Kopogore gi manya kor mgajwang ite mar auchiel bende waseneno jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka mano John Mbadi ka bende temo biro gi kamkunje parne kang mokwongo koro anno jatend migawo ka bende koro biro ko Galamoro mano mar loso gi jopiny none jumani kentiere gwenge mago mag Nairobi ka mano e pap mongere kaka Jivanji kama bende jopiny na ochoko pat jopiny odwaro winjo ni jopiny wachango ahinya nyaka luore kod chal mano mar ochumi e pacho ka. Mbadi wacho ni otimo kamano kendo biro bedo luorore gwenge mopogore pachoka mondo bed koda twak gi jopiny motelo ne somo budget mano hiko omenda mar higa mar 2025-2026 wach ma kamano nitiere ite mar 8 mar mondo bikik wane gima nonene finance bill mano mar higa mokalo. En paro maber kendo kata kopogore gi limbe manyo timo pap ma Jivanji bore Nairobi kae chuny bore Nairobi kae Mbadi wacho ni pod bro dhi e counties mopogore mbalo kae pacho kae kaka Central Coast, Eastern, Northeastern, Western mondo mi ogo twak gi japiny mondo winj ni japiny timango japiny paro nango gin gigo machalo nadi ma japiny dwaro no kete finance bill to gin gigo machalo nadi mok gidwa mana kaka isewacho mondo mi ka giloso budget manyien 2025-2026 to kik wayudre kama nyocha sirikal kik yudre kama nyocha giyudore cha ning'eyo ni japiny no kwedo finance bill malich kabisa kendo gino nokelo ni ker tich matek kabisa pacho kae. Aparo ni problems wasega bedogo sana pacho kae kata mane programs mwatimo en ni masirikal timo
en ni ok gisega bedo ka gisumo pach japiny kaka owinjore. Japiny man ng'ama iwuoyogo tipinjo ni to wacho kama to sirikal un tudwaro nang'o to uyudo kaka uchopo e diere e gino mudwaro timo. Erokamano. Kopogore gi manya korom ga juang' mana mapiyo piyo Boniface nikech aneno ka sa achiel oseromo welo mag Cleophas bende osedonjo kaendi. E ite mar 10 nyakorom ga juang' wang'ene gwenge mag imbo mar piny Kenya wantiere kod kuonde kunyo mula. To chieng' wuok tich mano mar jumani e gwenge mago mag Musendo e kaunti ma Kakamega. Naneno kanyo kalo nosienyore e kar kunyo mula mong'ere kaka iwacho ni mong'ere kaka Musendo mantiere kaunti mano ma Kakamega. Kama bende kanosesienyore ji madirom 18 ne oresi. Achiel kuomgi wacho nyaka sani pok oyud ndache kata nien kanye, tachiel ne ores mana ka otho. Koro en midhiero mar kar kunyo mula. Ginore ba bende nitiere yawuot wacho ni yawuot Kenya 20 mano wuok ni dhi manyo mula. Kata kamano wach makamano nokodhi makare. To mayud ok en okang' mokwongo makoro wawinjo ni kar kunyo mula osienyore, oganda lalo ngimagi nikech wasenjo ka nyalo mana para Bimbo wang'e kaunti ma Migori bende nitiere kuonde kunyo mula mopogore opogore. Adier, gik machalo kamagi osetimore pacho kae mang'eny kabisa. But gima nyaka wapenjre en ni ang'o miyo wayudre tabu machalo kamae. Number 1, vijana onge tije, koro mae kar resruok margi. To iyudo ni gidhi kunyo mula to gionge lony mar kunyo mula. Seche duto kidhi kuonde mikunye mula mikori kunye maber, nitie kaka ikunye tigere, aparo gima chalo kamano. Nitie kaka girwakre maber. Gigi onge gi lony malong'o, tiyudo ni odhi timo tich machalo kamagie. Aparo ni en yor manyo kwatamore, but seche duto ma gidhi timo tije machalo kamagie, gibede gi lony moro matin, to be girwakre malong'o. But at the end of the day, sirikal bro yudre kama tek kabisa nikech wachopo kama ineno kata jogo ma professionals lalo tijegi pacho kae. Report moro basomo e gazette ma Standard kocha mawacho ni kambe mopogore opogore mbele kae ok tubedo ka ndiko ji tich. Kendo wabro yudo kama tek kabisa nikech wabro yudo ka joma thoth kabisa moripo bedo ni tiyo onge tich. To mae katimore an gima nene wang'a en mana yore mag mecho, mibadhi gi weche machalo kama. Seche ma population maduong' moripo bedo ni tiyo ok ti. It means ni sirikal bro yudore kama tek nikech jogie moko kuomgi bro chako deyo ji estates kuondegi kod timo maundu mopogore opogore. Insecurity bro biro malo. Akia ni sirikal bro timo nang'o mondo ne ni to jo Kenya nyalo konyore nadi. Aparo ni thuolo ma bende sirikal nyalo timo en mar nyayo tich kata mana keto thuolo mag tije ne oganda mapacho ka. Boniface achiel oseromo kanyo gi dakika 4 wamul mana gazette mano ma The Standard kama thor wach maber no mipek en kaluwore kod iwacho ni DCI mog cover up. Man kaluwore kod oganda mathoth ma bende iwacho ni pok oyangi ne gin ng'agini ma bende itero e kar kano ringre mago mag piny owacho. Kanda kasano oseyangore ni kar kano ringre mano mar jomotho Mama Lucy Kibaki Hospital, Mbagathi Hospital, kanyakla kod Nairobi Funeral Home. Nitiere kod ringre korew duto te 354 ma bende jogegi kata mana pok oyango ne gin ng'agini. Mano nitiere ite mokwongo mano mar gazette mano ma The Standard. Koro penjo en ni dibed nitiere kaka nitiere tugo moro ka e kinda okwach kich kanyakla kod jogi kuma bedo sibedo katiyo ni mochari sepachoka nikech mar mondo mi yang ng'ati fingerprint maroma mar nyiso nund ng'ato. Ing'eyo penjo nwaneno ka joma ng'eny osetho sana pacho kae kochakre kata mana higa mokalo. Kochakre chaka paro weche jojenzika ma higa mokalo ka vijande joma ng'eny osetho pacho kae. To penjo maduong' ma dhano penjera ma jolony penjo sirikal en ni ng'ano manego jogi to inego gi nikech ang'o. Aparo ni mane penjo maduong' kabisa kendo nan gi osiepna moro weekend kacha kan wawuoyo nong'isa ni jok matho sana nyithindo manoneg ka gin nyithindo man gi ideas mabeyo jok ma bright kabisa mane nigi paro maber manyalo konyo piny. Ang'o momiyo inego joma chalo kamagi? Sirikal ochopo kama koro gidwa kawo winjo paro mar jogo makwedogi to kok idwar winjo paro mar joma kwedo mobalo kodi to iluongori ni en sirikal to kara idwaro tero kama chalo nadi. Nyaka magi penjo ma Justin Muturi penjo ni to ang'o matimore pachuka. Nyiswa uru ni miwaur answers penjo mwa penjo ugi. Ng'ama nego jowa tinego gin kech ang'o tinego gin gi tim ang'o. To wadwa medo negre kamae nyaka karang'o.
Gima timore pacho kae ni ok en gino maber nikech onyalo miyowa tabu maduong' kabisa mbele kae. To ringre gi bende thoth 354 ka bende iwacho ni gin unclaimed bodies. Jogi gioke kata ni mago gin jomage ma bende nitiere kata mna kuonde mag okane ringre jomotho. Adar mar mon miyo chiki nyakwarongo jonko ni thuolo gazet mar The Standard bende omenyo rapar mano mar 5. Iwacho ni mar higni 5 chakre ne jatend piny Kenya mano mar 2 Daniel Moi ne ong'ielo orengo. Duche manyoro familia mare notimo rapar mano mar higni 5 e gwenge mag Kabarak. Kopogore gi mano bende aneno ite mar 5 wach mano mar laro tend lemo mano mar AUC. Aneno kanyo iwacho ni Raila AUC chair bid backed by 28 nations. Mano wach kod secretariat ma osebedo katimo ne campaign. Wang'e ni yiero mano mar AUC ibro bedo ka itimo chieng' tarik 15 mano mar dweni. Boniface kwatieko e bwo nyerere 10 wach ni mogik kwatieko. Samoro wach miluo kada mno duche makawuono ma jopiny. Wachna mogik katieko en mana adwa mana medo sisitiza gima wacho dakika machien mokalogo ni serikal owenego jowa. Serikal obed jogo makao paro mopogore opogore. Serikal owuo gi japiny wawek implement programs ma kaka serikal ka ok owuoyo gi japiny. Seche duto aparo ni ka iwuoyo gi japiny to bro ng'isi pache kendo ibro neno kaka itie e yo maber. Otherwise katieko kanyalo mana goniero kamano kuom rwak makende. Nyasaye ogwedhwa kendo ibed gi odiochieng' maber. Boniface ogoniero kamano nyakum biere nonro mano mar gazet okinyi makawuono. Nyakwarom gajwang' wan walidho ne lidha wamiyi siso. Koro gazet momore nikech gazet bende wacho ni usore kaluwore kod thor weche ma bende homi pek. Parni okinyi makawuono kinyo gazet mar The Standard ite ma iye loso kotende kod weche mag ohala. No pith kanyo mano mar gwen mano Head Enterprise. Standard Daily Nation kinyo okinyi makawuono gintiere kod ite ariyo ne johera mago mag nyamburko. Aneno kaka inyalo rito nyamburko mari kanyo. Kopogore gi mano bende weche mag parenting bedo janyuol makare. Kapo nono ni gin weche mamori wani nyiew kanyo gazet mano mar Daily Nation. Weche mag tuke, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko duto te bende nitiere gazede makamagi. Sani oskadho dakika 9 tok saa 1 mar okinyi. Nyawdo Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar piny. Okinyi makawuono wapuonjre kotenre kod Money Market Fund MMF bende ng'e gima en. Kete mana kae. Nyinga Sharon Ong'aw warad kendo e chal mar fwambo kono romo kanyo saa 3 mano mar okinyi. Oritiru masani. Share your unique referral link. Get Mogi yako ku sign up na place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo.
E namni wantiere koda re mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi mesa. Wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa e buchni na biro loso go ore. Nyasaye ku oking'iewa. Lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyathi. Lakini odhi nam. Mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrit. Mabangu ndi mwera. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Mero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ticha Beach kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachil kod jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM. Kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Iba makaeli kel marum. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Ok inyal weyi ma ok inyiero. DJ Kambak Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduonge kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yieng' tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Yana mune wuotho chano mina bebo tonge kare wuotho biro tu. Kare no tenga kendi ma. To kare no
changa nyumi Lea aliko Kara no changa ke Hello nyikwara mugejwa, ma en Anjavan Magajudo. Takoni ni mondo me iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora moge jwango yaure kinu machiegni kinyuma kawuono cherno mar piny chako daika osekalo 18 tok sa achiel arwakini machiegni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka sango atwaka e weche mag omenda kungo kod keto mwandu. Nyakora moge jwang moko wacho ni keno kata wechegi mag kano omenda mondo mi yud nyenyo moko e wiye gin mana weche mag jomoko to gin mag jomoko. Wacha jomoko gin jok mage. Nyakora moge jwang okinyi ma kawuono ka wan ka mondo mi wagolo doke iti wapuonjre kendo wang'e matut kotenore kod wechegi mag money market fund. Wang'e ni to en ang'o tere kaka oganda wanyalo keno kar kanyo mondo mi giyude yuto margi mapile ka pile kata higa yude gimoro minyalo wacho ni ka to keno mara okelo na yuto. An gi jalony mada twak goda achiel kachiel kae mondo mi okonwa ni to money market fund ni en ang'o tere kaka oganda wanyalo keto mwandu e iye kanyo mondo mi wayude yuto. Adhi bedo kodi ka nyaka e giko lucheno ne achiel kachiel ka in e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV KE, mbui mar X kata Twitter ka SMS line mindikonwa kioro penjo en 236 ka namba simu bende nitiere inyalo go simu. Koro Rosianke na namba penyka namba no ka ugoe to waduogo kachiel ka wantiere kar kae mana waluwo ka penjo mentiere godo gigo duto mentiere godo kachiel ka wantiere kodi kar kanya kwara moge jwang. Achako twak sani tantie ka kod wendo ma en jalonyo weche maga omenda kata weche maga keto mwandu ka uwuok e kambino mano mag Genghis Capital. Oyawre kendo machiegni Michael Ayo mose Uganda luo kinyi makawuono. Oyawre ahinya daher mar mos Uganda wa ni Happy New Year. Ang'eyo ni en ndalo mang'eny nyaka na abi awuo kodu to an gi geno ni Nyasaye biro konyowa ka wabiro wuoye wach mar money market fund kendo obiro telonwa wabiro ng'eyo mathoth. Erokamano ahinya. Nyakora moge jwang wendo machielo madhi bedo godo kinyi makawuono en CP Evans Ogutu odhi tudo achiel kachiel kodwa ka entiere mbui mara Zoom ka wayude waduoko kod achiel kachiel twak ka okinyi makawuono to mano ok mon wachako nyakora moge jwang wachaka twak ayanga kama wantiere kar kae money market fund tiende ang'o Michael. Erokamano. Money market fund dongere wacho ni it is a collective investment scheme or mutual fund. En ni ng'ani ogolo pesa matin, ng'at machielo ogolo pesa matin, ng'at machielo bo chako ogolo pesa matin, kato pesa gi omi jalony. Koro jalony ni kao to dhi timo go ohala. Kosetimo go ohala to oduogo ni ohala moyudo. Koro en yo minyalo yudo go yuto ka inibeda beda kao pesa ni iketo e lwet jalony. Nitie jolony mathoth ma deal gi money market funds gin joma ikao pesa tidhi keto irgi
to kata iyudo mana matin tiketo to gibiro bedo ka gitimo ni ohala kendo gibiro duoko ni ohala maber. Money market fund tiyo yo machal nade? Yo motiye en ni ka osekaw pesa ni imiyo ja achiel kuom jok ma olony e weche mag keto loko pesa kendo keto pesa e yo investment yo makare. Kisekaw pesa imiyo ng'ato bilan to obiro kaw pesa ne to kete ohala. Ng'enyne ei Kenya ka gikaw pesa gi kendo gimiyo ji gidhi ging'iewogo gik miluongo ni treasury bonds and bills ma iyudo ka mano loan imiyo government. Kosemi government to government chiwo go ohala miluongo ni interest. Mano kosetimore kamano to ma ema gikaw kata giduogo ni in ng'at mano chiwo pesa. Ng'enyne nikech samoro inyalo yudo ka jowa nigi pesa manok, anyalo bedo ka an magi siling 10,000 to government bonds samoro ibiro yudo ka ing'isi ni mondi ing'iew gi pesa matin mogik en siling 50,000. Koro iyudo ka thuolono ng'at manigi siling 10,000 ok nyal ng'iewo government bond. Koro sama kaw pesa na siling 10,000 ni ng'at machielo bo kawo oketo to wamiyo jalony, tibiro yudo ka koro pesa ni ng'ani nyalo dhi ng'iewo go government bond. Kose ng'iewo go to ohala moyudo to kaw to pogonwa. Pogruok mane mantiere kind money market fund keto omenda kanyo kod keto omenda e bengi? Iwacho ni savings, iwacho ni nyaka sandi janeno maneno chenro ka to wacho ni onego aket pesa na e bengi kanyo kama keno nitiere. Kae to sani wakono gokinyi ma kawuono ni nyalo keno e money market fund. Pogruok mane mantiere kind ariyogi? Ang'eyo ni ng'ato nyalo paro ni kikaw pesa ni kete bengi to iyudo ka ji paro ni nitie security mano maber moloyo. To samoro inyalo yudo kikete bengi to ok onyuolre. Pesa ni odhi obedo kanyo to ohala miyude wiye onge kata achiel. Kata obedo ni nitie bengi moko ma be inyalo yudo nyalo ng'isi ni ket pesa to wabiro miyi interest. To mago seche moko dwaro pesa mang'eny. Koro ng'atwa mane gi siling 1,000 kende kata senge 500 iyudo ka ok nyal dhi e bank mang'iso gi ni ket na uru pesa ne to biro bedo kochula. Biro yudo ka gidwaro pesa mang'eny. Koro pogruok mane kinde bank en ni bank ng'enyne pesa matin ibiro yudo ka onge ohala miyudo. Te money market fund kikaw iketo e lwet pesa e lwet jalony to ibiro yudo ka sama pesa ni kanyo to medo nyuolore kendo medo nyuolore. Koro ng'acha timo ni ohala tini bede ling'aling'a. Ndio yore mopogore ma ji keno go. Nitie jogo manya wacho ni wakan pesa e ot watere bengi ma bende silero kanyo gimomiyo onego bed ni kete money market fund kata ka bengi nitiere. Machielo bende oganda moko nitiere marango ni omenda wanyalo tero e sako mondo mi kanyo bende giketi. Goals giduto gin mag rango ni omenda ni odongore, ayudo nyinyo more wiye ka, yuto mara ntiere wiye ka, aloso godo gik moko ariyo adek mantiere. Kirango sako gi MMF kata money market fund gibedo kama chal nade kinyalo pimo ariyogi kotoko korka keno kod kungo? Sako gi money market fund dawache ni gite gibedo maber. To seche moko ibiro yudo ka sako oking'eyo malong'o ni pesa ni en intero pesa to samoro okin gi direct attachment. You are not directly involved gi ng'at ma dhi manage ni pesa ni. At least ibiro yudo ka with the money market fund inyalo ng'eyo ni okay ng'ane dhi koda maber kata marach, inyalo wacho ni wakaw pesa ni aterne ng'at machielo, fund manager machielo mang'eyo ni nyalo timo maber moloyo. Well, ma ok ibi yudo ka nitie sako. Though they work under almost the same principles. To ibiro yudo ka money market fund dawach ni dibed maber moloyo nikech at least ing'eyo ni pesa ni inyalo golo. Molo golo gi gima duong' en ni golo pesa
ni sama idware, sama wiyo mi ni dwaro. Samoro SACCOs gi nigi conditions moko ma giketo. Ibiro yudo ka kiseketo pesa ni to ging'isi ni okay, pesa ni ok inyal golo bang' ndalo makama. Many regulations mantie. To with money market fund, inyalo manyo gine a fund manager ma flexible. Ma inyalo keto pesa to bang' dweche 5 iwacho ni okay, koro agolo pesa na. And onge ng'at ma biro tami golo pesa. Koro yudo ka dawach ni SACCOs ber to fund money market fund dawach ni ber moloyo. Erokamano. Nitie gimi loso madaden mondo mi kon nyakora moge jwang'. Nitie jok ma dhi e bengi kata kuonde mamoko nikech security. Kata arita makare mantiere. Ni omenda ni kata ka kamino luar. Nitie kama nyalo dhiye kata nyalo range achiel kachiel. Nitie kembe kata jogo machiwo chenro ne mano mar money market fund mathoth modonjo e chiro. Gibedo e kinde machal nade ma ineno ni security orangi to interest bende nitie. Bengi nyalo bedo ni mi security to interest mare ni piny kata ka dipo ni onge ni omenda matindo. Money market fund nyalo bedo ni security ni piny to omi interest mamalo. En moro mnyawacho ni en risk factor monego bed ni rango ka pok iyiero kama iketo omenda mari. Adier wa ahero ng'iso ji sani ni wa e piny mane there was no regulation. Kendo gik moko ne nyalo yudo ka iketo pesa ni kamoro, including SACCO, iketo kamachielo to iwinjo ni kambi no koro ok bedi. Sani nitie regulations moket malong'o ma gin ka owuoye in terms of security. Ok en banks kende ma diwach ni are secure. Asebedo in this sector ndalo mang'eny and kendo aseneno ka why ndalo ma it was not so much regulated. Ne gik moko nok dhi maber to e kinde ni dawach ni nitie regulations maber moloyo. Koro mokongo ka dawach ni banks gi money market funds dawach ni giduto gin kare. In terms of security gin kare to molo to dawach ni koro ki idwaro weche mag kaka oandi ibro yudo to money market fund ibro yudo ka mi pesa mabere moloyo kao pesa ni dhikete bank nindo. Nikech king'iyo rates ma banks chiwo ng'enyne gin matin ahinya, range between 5% to around 9% e higa ma manotin zaidi. And ibro yudo ka kendo ikao pesa ni tero kanyo to gibro ng'isi ni kete e kinde maromo kama koki nyalo gole, ng'iso ni gitweyi. To money market fund inyalo keto pesa ni mokongo advantages iketo pesa ni sama yudo ka inyalo gombo dwaro pesa ni no inyalo yude. Mar ariyo ibro yudo ka inyalo keto pesa matin, ok ochuno ni bed gi pesa mang'eny ma bank dwaro koka mondo idhi ket kuro. Mar adek idhi beda in lenga ng'ato moro matimo ni ohala gi pesa ni kata oduoko ni pesa. Koro dawach ni money market fund nigi advantages mang'eny. Gima ni lose kinde mokalo ilene nyakoro mag jong bende weche mag liquidity kata yot mar yudo omenda ni e iye ka obede thuolo machal nade kiwacho ni oyo ka ema ntiere kendo anyalo wuok adhi akawo omenda na samora mora makete kopogore kod kuonde moko manya bedo ni gin fixed deposit accounts magi mag savings ka irango kinde moro dweche 6 ka dweche 9 higa 1 lure gi ndalo ma ng'ato dwano omenda gi obedi yot mar yudo omenda ni ka ntiere kar ka nikech mari wich bar mogana moko yudoga aketo pesa na kada tiyo kode mapiyo nyabedo ni en moro mabedo tam kaka short term saving plan mana bedo ni ntiere. Adier nitie inyalo yudo ka ki invest kiketo pesa ni e money market fund nitie moko ma nyalo ng'isi ni ibro yudo pesa ni bang' thuolo machalo kama to ng'eny gi ng'isi ni pesa ni samora mora midwaro kiwe about liquidity nikech pesa gigi ikawo iketo ok iket gi a long term investments, ikawo gi iketo gi treasury bills ma ibro yudo ka machua within a short time. Koro ng'eny gi mang'eyo ibro yudo ka king'iso gi ni adwaro pesa na to sechego maybe processing time ema bro bedo ma indike gi transfer ni pesa maybe ndala chielo ndala ariyo to ng'eny gi
ibiro yudo ka bang' odiochieng' achiel pesa ni iyudo. Koro ok en gimoro ma diwache ni biro kawo pesa thuolo malach kokiyud pesa ni ibiro yudo mapiyo piyo. Yangore Michael ni nonro nego bed ni timo ka ng'ato pok odonjo e money market fund moro amora. Ber mar timo nonro ni en mane? Mana kaka iwacho wasewuoyo about liquidity. Nitie risks manyalo bedo. Mokwongo ibiro yudo ka idhi donje e money market fund to ok ing'iyo ni jogi to pesa na ba nyalo yudo mapiyo kaka nyalore. Koro iyudo kisidhi donjo mano nonro ma achiel monego itim ni to ka dwaro pesa na anyalo yude mapiyo maromo nade. Mar ariyo gik machielo maybe igine onego ing'i ni jogi to pesa ma amiyogi gitero kuonde machalo nade koso gitero kuonde ma risky ma pesa nyalo lale. To machielo nonro ma onego ing'i ni to yuto mara kogik bang' higa achiel to abiro bedo ka yudo percentage mane. Nikech inyalo yudo ka nonro go ema ji ok tim. Inyalo yudo ka ng'ato farm moro ng'isi ni abiro miyi 15%. To 15% gi nitie monthly deductions ma or pesa midwaro ni mondo ichul one off. To ng'at machielo kambi machielo to ng'isi niya abiro miyi 13%. To deductions onge. Koro ng'iso ni 13% no ibiro yudo ka mano is a sure amount ma ibiro yudo. To ng'ato moro ng'isi ni 15% to pod ibiro yudo ka nitie deductions mang'eny ma koro pesa ni oduogo kata iyudo only 11%. Koro nonro go kopo ni ng'ato adwa kawo pesa ne dhi keto kamoro e money market nyaka itim nonro malong'o. Ing'e ni bang' higa achiel mokwongo mano nyaka ing'e mokwongo ni ibiro yudo pesa di. En nonro ma nyaka itim ni pesa di ma kapok fund manager mari iwuogo ing'isi niya ipenje ni to ang'eyo ni moko gigo atakia to gikone bang' higa achiel to nego ayud pesa di. To mar ariyo ka adwaro pesa ne to anyalo yude mapiyo maromo nade. Mago gik moko ma nyaka ibedgo gi ng'eyo. Koro those things you have to take into account mondo koro ka igine koro yuaga ng'e ni jogi namiyo pesa na to kogik sama koro nadwaro an gi chandruok to ok ane ka pesa no yudore. Gin gik moko ma nyaka ing'e. Of course be nyaka ing'e ni kambi ni osebedo maromo nade. Be gin jok moko mong'eyo kama kete pesa koso gina jok moko matemo. Erokamano ahinya. Mondo nyakwara mogi jwang' owinji atamalo mwalose gi ka en higa mokalo nitie jogo manoloro gi atamalo mopogore opogore. Mano ka warango gi ok ang' waluong nyinge gi mano kama gintiere kendo wang'e maber ni ka gin oganda mathoth ma osebedo karito kendo dwa neno ni ere kaka ne gitimo kata performance magi higa mokalo e thuolo mar higni 3 gisebedo ka gi perform e yo machal nade ka irango weche gi mag omenda. Nitiere mane otieko kod atamalo 16.5 mano kaka interest mantiere wiye kacha e thuolo mar higa achiel. Nitie jok manoloro kod atamalo 16.1 nitie atamalo 15.7 16 kanya kama gintiere kirango nyinyo kata interest miyudo ka en e bank ma en gimoro man malo ahinya. To nitie kinde moko kata e dwe minyayudo ka odhi malo kata odong' piny. Kama gintie ni lena nyakwara moge jwang' ni tiende nang'o ka ikoni ni en 16% interest e yuto mari ma idhi bedo kata ka iyudo bang' higa achiel. Mwacho ni paanam ni tiende nang'o kika en ng'ama chako gi siling 1,000. Ka en ng'at machako gi siling 1,000 ng'iso ka waweyo kaka awacho mbele ni nitie inyalo yudo ka nitie other charges mantie in but then gima inyalo kawe ni basically en 16% no ng'iso ni kong'isi atamalo 16 to ikawe mana kamano ni kuom siling 1,000 maketo ni bang' higa achiel onego bed ni an gi imedona gi siling 160. To ng'enyne kaka gitime en ni gi compound
gini kaka wawacho ni gitimo ohala odiochieng' kodiochieng'. Koro pesa ni ibiro yudo kohala ma giyudo to gichak gi gine gikete ohala. Koro pesa ni medo nyuolore anyuola kamano. Koro at the end of the year kung'isi ni ibiro yudo 16% atamalo 16, to mano ibiro yudo dhoni nitie deductions moko mabedo kaka withholding tax mar government mar sirikal ibiro yudo ka nitie on income, ibiro yudo ka mago be nitie. Koro mago be nyaka ikaw into account. Kendo kaka nawacho motelo ni ka ng'ato ng'isi ni en atamalo 16, to ber mondo ing'i mokwongo ni are there underlying deductions. Be nitie pesa moko ma mibiro ng'adi e wi atamalo 16 ne, koso en net, koso mana ema biro yudo kaka ayudo no. Mago omiyo sama pok ichako keto pesa kamoro nyaka ing'e nikech kaka wacho nitie ng'ato nyalo ng'isi ni ibiro yudo atamalo 16 to kare nitie deductions ma ibiro yudo ka duoke koro gikone yudo atamalo 11 kata 12. Koro nyaka i take into account, item timo nonro malong'o, ing'i ni ma ema biro yudo net atamalo 16 koso obiro duogo piny matin. But ng'enyne ka nitie kembe ma kong'isi ni atamalo 13 to mano ema idhi yudo. Ka nitiere deductions kata ng'eto mantiere wiye kama samoro itimoga gin mage kopogore kod withholding tax ni? Ibiro yudo ka jomoko nitie some fund managers ma biro ng'isi ni okay, kikelo 1,000 takuonga ng'ado 5% atamalo 5. Koro ka ng'ado atamalo 5 ng'iso ni pesa mane gine already oseng'ad siling 50 wiye. Koro gikone ka gichagi ng'isi ni okay, wabiro miye atamalo 16, to samikelo pesa to wang'ada atamalo 5 mano marwa mar gine matich mwatiyo. Ibiro yudo ka already koro inyalo ng'iyo ni capital money keto en only 950. Koro neno ki ichako ka koro pesa koro ni piny ok en kaka 1,000 mani keto cha. Koro en piny. Ibiro yudo kiketo 100,000 ibiro yudo ka ng'ato ng'isi ni okay, koro idong' gi around 95,000 emidong'go, koro ema gichakogo. Koro mago ema ibiro yudo ka samoro deductions ma chako bedo. Inyalo yudo ka ng'ato ng'adogi kapok ochako invest ni, or jomoko ng'adogi ka gise invest. Koro mago inyaka ing'e mokwongo kapok ing'iyo ni idwa deal gi ng'at machalo nade madhi ng'iyo ni pesa ni. Kamano, mondo mi ng'ato donje money market fund, en ang'o ma dwarore? Gin gik mage manyaka to ibed godo e kinde ma koriwo? Nikech ng'aneno sani ka wacho ni 1,000 man go ni wakete ka ane ni thuolo dhi bedo ka oyudore machal nade. Nikech moko bende osebedo ka penjre kata kapok idwoko mana kitieko part mane ilose ni en atamalo 16. Ok en ni dhi yudo siling 160 ni e wi 1,000 dwe ka dwe. So kipoge dwe ka dwe mano bete matima kwadi kende. En gima nyalore ni bang' kida golo pesa ni bang' dwe achiel idhi gole gi nyenyo moro e wiye, yuto mare bang' dwe achiel ni kosi idhi gole mana siling 1,000 miketo cha. Mane omiyo ka ng'ato ng'isi atamalo 16 ng'enyne i-calculate ni en bang' higa achiel. Kik ikete ni ka nitie pesa dwe ka dwe ka ayudo 16 tamalo 16 ng'iso ni bang' dweche 6 to aduoko pesa na kendo ayudo ohala e wiye. Koro en kong'isi ni atamalo 16 tem mondo ing'i ni en bang' higa achiel, ok en bang' dwe ka dwe. En mani gima gitimo no ohala moyudore odiochieng' kodiochieng' ibiro yudo ka gi compound kendo bang'e magi ema dhi malo bang' higa achiel, koro en atamalo 16. Kaka ne kama entiere nyakoro moge jwang' in bedo kwayo mondo mi med oronwa ote dakika nosekalo 41 tok sa achiel mar okinyi ma kawuono wadarango ni itime yo machal nade. Mokwongo inya oronwa ote machuok 2-3-6 kata igo simu ka in gi penjo ne Michael
ayo man godo e studio kinyi ma kawuono ka wamedo mana rango kendo wanono yore mopogore opogore kaka gigi nyalo bedo kae ka medo mana dhi kendo ka gimedo mana sudo ka wadhi nyime kod chenro okinyi ma kaone chenro mar rupiny. Waserango kaka inyalo pimogi kendo kaka inyalo yudo omenda matin mogik minyalo chako godo ma bende salon opogore kod fund managers gi mopogore opogore mabedo kanyo katayo chenro gi. Kamoro madane mondo mi kona step ma ng'ato nyalo luwo mar mondo mi oyaw money market fund mare. Awasechako weche mag research kama wasetiyo koro ng'ato osetimo research mwacho nyiero koro aseyudo ka en mara donje kata donjo Gengis kata dhi kama chal nade koro ka wabedo gi thuolo mane mar luwo achiel kachiel en mane gik mage monego bed godo documents mage yuto mar onego bed ni kanye kamano. Erokamano. Ng'enyne money market fund iyawo ne account kaka diyawo account mar mora ma maybe bank account. Ibro yudo ka nitie requirements. Ng'enyne gidwaro ng'at ma nigi ID iso ni ng'ano nyalo make informed decisions. Koro money market fund ng'enyne ibro yudo ka gibro dwaro ID mari, copy mar ID mari, gibro dwaro picha mari nikech wane piny ma ng'ato nyalo kao ID mar ng'ato kato emodhi oketo kanyero or ng'ato nyalo biro claim ni ene Michael. Koro gima duong' ni idwaro ID mari, ibro dwar picha mari, ibro dwar copy mar KRA pin card, ibro dwar bank details, bank account mari koponi gibro chuli bang'e no through the bank kata koponi gibro tiyo gi M-Pesa ka gioroni. Koro ng'enyne magi gik ma ibro dwar. ID, awacho ID, kato copy mar gine passport size photo, ibro dwar KRA pin card, ibro dwar bank mari komponi chudo, ibro dwaro pesa ni mondo gichuli. Koro mago bro dwaro to nitie form ma gibro miyi mondo ijasi mondo iket details magi ma mago ka gigine isejaso koro gibro kete system mondo ng'is ni ine wuon account no, ng'iso ni onge lal moro ma nyalo wuok ni pesa ni ng'at machielo manigi nying ma dwa chalo gi mara koro pesa bro dhi kore. Ng'ato ka ng'ato nigi account mare ma is unique money market fund. Ng'ato ka ng'ato ni kode koro ka intiere karka nikech nitie jok mapenjore ni en kama chal nade jok mage monego bed ni donje money market fund ni mondi wacho ni gin jok manigi osara, jok timo ohala, nyithi sikul moko kama gintiere moro onge kata KRA pin mare. Piny ma sani ng'enyne aparo ni KRA to chik ni dwaro ni ji mang'eny ng'ato ka ng'ato moseyudo obedo ja higni 18 ibro yudo ka kata bank sani ti kidwa yawo account to ibro ng'isi ni mondo ibed gi KRA mari. Koro KRA nyaka en gima chunowa kaka jopiny ni nyaka wagine wabed go nikech kanyo kaka nawacho ni withholding tax nitie kaka sirikal biro neno ni ja Kenya ni yudo yuto koro onego bed ni ochulo ushuru. Money market fund en mar ji duto ma kaka wacho ni bora ni in gi ID mari kendo inyalo yudo pesa matin. En berne ni oko obagwa inyalo bedo ni yuto mari odiochieng' achiel en siling 500 kende. Money market fund, those fund managers oyieni kata chulo 500 sama yudo 500 kende titero. Sama yudo pesa ma 500 no titero. Ng'eny gi aneno ka minimum en siling 500 ikaw idhi itero. En yo mar keno maber kendo oyaw ne ng'ata. Ok en ne jok moko manigi pesa mang'eny ni joma nigi salary kata joma chalo nade. Kamano nitiere duol kata riwruoge mopogore opogore marango kaka omenda gitiyo kata kaka investor kata jaket mwandu irito ratiro mare mane kama nitie kanyo kod Capital Markets Authority kod CBK ma regulate weche mag MMF gi kinde ma gintiere karka en achiel kuom gigo ma jaket mwandu nego rangi ni adieri kuonde madhien en kamoro ma omenda na dhi bede yo makare koso weche mag regulations kata regulatory framework gin mage mapono niketo mane ni omenda na okolal kinde makete money market fund. Erokamano.
wa chien kacha ndalo mane ajang'iso ji ni pinywa ne wasedongo kendo wadongo mabor. Wa chien kacha kama ne piny inyalo yudo ka iketo pesa mari to piyo piyo ng'ato gi wang' teko olal gi pesa. To sani Capital Markets Authority kaka iwacho oketo chike malong'o makata kikawo pesa ni itero ir broker ila matiyogo to broker no onge control e pesa ni, gin tich gien mana timo ohala, to ng'iso ni kata pesa ni nie broker no to ok onyal lal, kata broker no ema bed ni dwa gore piny, ok nyal lal nikech Capital Markets Authority oketo chike motegno kendo pesa duto nitie kaka irito, especially pesa mar jok mokenogo irito e yo ma ok nyal lal e yo moro amora. Koro Capital Markets Authority nigi chike kendo chikego tiyo maber e pinywa Kenya ka, kendo aneno ka en gimoro ma okete yo makare ma ng'ato kik bed gi luoro ni pesa ni nyalo lal e yo moro amora. Nitie chike moket malong'o. Ponono nitie gima osetimore kinde mokalo maneno kata kama ni market fan moro amora olor ka chike gini pok obiro. Waneno chien kacha kata money market kende banks ne gore piny. Yudo ka brokerage firms be ne gore piny, yudo ka ji pesa gi olal. Ji ne loro dukni. Ji loro dukni. To mago ok nyal timore sani. Capital Markets Authority ng'weyo gi chien. Gineno ni kokidhi maber to ging'isa ni okidhi maber. Ng'iyane kaka inyalo konyo pesa mar jok manoketo pesa gi ka. Koro e piny masani ma wantie ni tek mondo iyud ka pesa olal. Nikech Capital Markets Authority iyudo ka wang' gi nitie kendo ma tich gino gitiyo yo maler mokadho. Aya, iwacho ni okoro mojuan kanyo omera ni dhi bedo ka nitiere yo makare. Dok chien kendo warang kaka interest gi bero determine kata kaka interest gi chope mondo mi orangi. Sama iwinjo ka bengi maduong' mar Kenya CBK olando ni nitiere lwar e nengo mago mag mwandu kata idho e nengo kata gin wacho ni inflation. Ere kaka o affect kata kaka odonjore kod weche mag interest kata nyinyo ma ng'ato yude mwandu mare manoketo. Nikech wacho nitie pile pile kata daily yields yuto mabiro pile ka pile ma bende ichoko mondo mi ochop ata mala apaga uchiel madhi biro e giko mar mariga kama nitie kae ing'eye yo machal nade kata inflation bende ni gimoro manya bedo ni changia idho malo kata dok piny to bende nitie kinde ma inyalo rang ni ata mala apaga uchiel ni kochope nikech pek mar ngima moganda kadho. Erokamano. Ne wachako ka wacho ni ng'enyne pesa ni ka gi pesa na ikawo kato gidhi gi ng'iewo go government bonds or bills. Government nitie ndalo ma gin gi riyo mar pesa. Koro ndalo kinde ma gin gi riyo mar pesa ni ibiro yudo ka giyie mondo gichiw ne ng'at mong'iewo bond gimiyo atamalo maduong'. Ndalo mane wang'eyo chien ka during COVID times, ndalo ma COVID ne nitie pek e yor sirikal kendo ne giyie chiwo pesa mang'eny. Government bonds ni nyalo yudo ka ginyalo miyo ichiwo 17% atamalo 17 or 18. E kinde ni ibiro yudo ka the same bond kakoro okel kendo e chiro government duoge to ging'isi ni wanyalo miyo atamalo 14 kende. Chon cha ne gichiwo atamalo 17, sani gichiwo 14 kende. Wawuondre ni ng'iewo ni chiwo pesa ne jalony fund manager e thuolo no mane government ne gidhi gi ng'iewo kawo gine mar government gi and ne giyudo atamalo 17. Kato sani sirikal odhi wacho ni giduoke piny. Ka sirikal wacho ni giduoke piny, ng'iso ni ohala ma fund manager mari dhi yudo bende odok piny. Koro ibiro yudo ke kinde bilano gibiro ng'isi ni in bende kane wami atamalo 14 koro waduoke oduoga atamalo 11. Koro adier kake wacho ibiro yudo ka inflation gi gik ma kamago nyalo miyo yuto mari
seche moko kaka ne ong'isi ka ne donjo gi kaka koro inene sani iyudo kopogore. Koro ok en gima idhi tuge lweny ni ning'isa apar ga auchiel koro iduogi ang'o mi iduogi 11 joki udwa mecho. Koro nyaka ibed ni sami idhi ng'iyo mago onego bed ni ng'eyo ni mago timore kamano. Ok ong'iso ni jogo koro dwa mai, en ni kama ne gidhi kete mwanduno koro yuto ochako dok piny. Koro yuto ni gimbe ging'isi no dok piny matin. Kamano. Ere kaka inyalo track omenda ni kata investment mari kikete money market fund miwach ni kinde ni ochopo manyalo bedo ka amedi mondo ayud returns maga bende odhi malo. Nikech ng'ano wacho nachako gi 5,000 kato bang'e wacho ni dire ka amed gimoro 100,000 wiye, amed 1,000,000 wiye, medo omenda e kinde ma isechako kungo mar mondo mi yud yuto mamalo. Ere kaka ng'ato nyalo luwe moloyo keto siling 1,000 tiwe kanyo mokiloni otimo yo machal nade. Ponono nitiere kemi opogore kata fund managers gi mobiro kod yore minya bedo ni track fund mari kaka perform gi kaka ginyalo advice e weche mag medo omenda mondo mi yuto mari odhi malo kata bang' higa achiel. Erokamano. Wan e piny ma koro dawache noyawore kendo gik moko koro timore e yo makare, kata ibed e tung piny machalo nade, ibed ni in Amerika, ibed ni in kama chalo nade. Fund managers gi tinde oro samora mara miketo pesa ibiro yudo ka gioro ni yor email kata yor SMS ni o pesa ni wayudo. Ato bang'e gibiro ng'isi bang' dwe achiel gioro ni statement ging'isi ni pesa ni mae gima pesa ni osenyuolo, mae gima pesa ni osenyuolo. Kata yiero ni chako medo, kata yiero mani keto kawuono kinyi chaki keto machielo, fund manager mari ibiro yudo ka you are so much in touch. Ibiro yudo ka ubiro bedo kooro ni message ong'isi kaka omenda mari dongo. Omiyo ok en gimoro matek, en gima timore ni sani ibiro bedo kiyudo dewach ni periodic updates kaka pesa ni dhi mbele kendo ibro en gimoro ma yot mondo itrack. Kamano. Ka itemo rangi inyalo wacho ni adieri MMF kata money market fund en atamalo 100 risk free. Risk to dawach ni gintie gik moko adek ma gine mane owuoye. Mokwongo inflation or interest rates kopo ni obedo affected, kaka ne wacho ni sirikal nyalo bedo ni ne chiwo gine 17%, koro yudo ka gidogi chiwo 14%. Koro mano achiel kuom the risk mantie. The risk ma chielo ma nyalo bedo e gine money market fund en ma liquidity. Mano ba paro ni ne osewuoye. Ibiro yudo ka seche moko pesa kaka ikete to samoro ka gikiri ni dware mapiyo piyo tiyudo ka koro ok inyal yudo. Or maybe the other risk manyalo bedo ni jok ma kuma pesa nini no kawo modhi otere samoro iyudo ka that is in terms of credit. Inyalo yudo ka samoro ok pesa ni samoro nyal duog mapiyo piyo kaka idwaro. Gigi duto king'iyo risk to ok dikwan ni gin gima dimi money market fund bed so risky. Money market fund en nikech magi gik ma even your fund manager biro bedo ka ng'iyo ni to client mara ma okelo pesa ni kodwaro pesa ni mapiyo piyo in terms of liquidity, be anyalo chiwo pesa no mapiyo piyo kaka dwarore. To kama kawe pesa mar client ni adhi atere mondo onyuol nwane, be en kama risky koso en kama chalo nade. Kato interest rate mago to fluctuations go nyalo bedo, to kata kobedo kamano to ok gin gik moko manyalo affect you so much. Koro dawach ni money market fund though nitie gik ma nyalo kwano ka risk, tok gin risk moko ma can affect you inyalo wacho ni kawa kamoka kete pesa na nyalo lale. Money market fund dawach ni pesa mari kiketo to ibro dhigo maber nikech risk
ni piny kabisa. Aya, nyakoro moge jwang' mano kama intiere karka. An gi penjo moro kama chielo, en koro oseduogo kendo intiere karka, achiel kachiel oluwo twak. Nyaka sama walose ni, nitiere duol, mano mochung' ne rango kaka MMF tiyo kendo ringo, kendo nitie duol mochung' ne rango kaka SACCOS ringo. SACCOS wan gi SASRA. Ka MMF koni wantie kaka kod CBK mabende rango kaka omenda gi tiyo kachiel koda ka Capital Market Authority. Kamirango gi duonde ariyo gi kama gintiere, risk mag lal gibedo kuonde gi duto, to ng'ato duogo penje ni nomiyo SACCOS mathoth ema waduogo ka warango, ang'eni to okilose lo SASRA kata los jasako mora mora, to iyudo ni SACCO ng'ato nyalo donjo wacho ni SACCO ni nyalo loro, nyalo bano piende ne to wuogi pesa. Waseneno kata kwa lando gi karka investment SACCOS mang'eny moko mabiro matin jodonjo oketo pesa ofualo oloro dukni gi kendo giwuok ka gintiere karka. Wach mar loro duka kendo ang'eni nitie penjo moro kachiel wasoma kasani kapok iduogo penjo mondo iduokego. Nyinge James Masinde Oduor owacho ni jakanyakwar mosna jalony kendo penjo go ni ang'o miyo bank moko lalga gi pesa ka bank moro miluongo oko nyinge no kadhi keto ka kata kamano otene kanyo. Koro owacho ni en SACCO, en bank matoke kanyo kotieko to wacho ni SACCO nolal gi pesa na karibu 53,000. Ma gimoro manyalo miyo oganda moko luoro keto pesa e weche mag SACCO kod to MMF nitie. Jabila gidi ko nade kata ki iloso kod James Masinde Oduor ang'eno no ka entiere kaunti ma Kisumu. Erokamano. SACCOs ng'eny gi ibiro yudo ka ji oganda wa inyalo dhir ne wadonjuru e SACCO ni, to samoro ibiro yudo kok gi kaw thuolo mang'eny e timo nonro ni SACCO ni be en SACCO ma okete yo maber, be oluwore gi chike malong'o. Nikech mago gik monego ng'ato non mokwongo. Ok en ni koro SACCO nitie butwa ka koro wadonje SACCO. Onego ing'e ni mane omiyo nonro onego tim mokwongo ni SACCO midwa donje ni to chalo nade. To kada wuoye money market fund aseneno igni koro mang'eny ma money market fund ng'eny gi tek ahinya, bedo matek ahinya mondo ng'ato okaw pesa mar ng'at manoketo pesa mara mana aketo ni mondo tim no ohala, mondo ng'ato wuogo ni dhi wuoga ni lalgo alala ni gibano piende gi koro gidhi. Jo Capital Markets Authority oketo chike mathoth kaka nawacho ni kata mana wegi kambi ma fund managers go kisemiyo gi pesa oseket ni pesa go ok bed e lwetgi, dhi bede e lwet jomoko kendo. Ng'iso ni kata bed ni gin gi chandruok ting'iso gi ni pesa mag jok manoketo mag ginegi nyako duok negi. Koro dang'is jowa ni money market fund gi SACCOs opogore. To aseneno money market fund gi regulations ma Capital Markets Authority oketo ka dhi maber. Ok en gima onego iluor. Money markets fund dhi kod ji maber, omiyo kik waluor, wakauru pesa wakete money market fund kendo wabiro yudo konyruok. Kamano. Erokamano koro mogi jwang' en saa ariyo mar okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny wakawo yo masani kaduogo kae kod weche manok ahinya e thuolo ma dakika 30 mar mondo mi watieki kaduogo kod ote madhi somo magi yorgi sani ka inti gi penjo moro amora ne Michael Ayo ma en jalony weche gi mag keto mwandu ka en otie kamino mano ma Gengis Capital. Ka wamedo mana rango bende ni ere kaka inyalo ket mwandu e yo money market fund. Mano ka en gi penjo ang' yor SMS en 2 namba simu ang' iyudi piny kanyo mana piny kama ondik money market fund kano kanyo go namba no tipeny penjo mantie kod achiel kachiel e studio wami thuolo makamano bang' yo makawo sani kachiel kod kama moko mabiro kikni mabor.
Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae wake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura magajong Friday ni supuzo wake. Sapar gina kapaga beat nyaka sapaga rio. Kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back?
In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on View Sasa. Nyakora mojang machiegni en moro mar kete karka chenro en mara rupiny akon ni kanyo duogo koda ote asoma ne ote ma isoro karka an ka kod Michael Ayo ma en jalonyo e weche mag keto mwandu otiyo kendo mano mar Gengis Capital kawuono wan kamano mondo mi wago mbaka ni kode kendo winja ne kachiel Frederick Barak wacho kama good morning Cleo mos na jalony apenjo niya jopuonjre ma onge gima ginyalo deposit to ere kaka ginyalo bedo jokanyo mar Money Market Fund. Imako pinyo rangi duoke, mano mara Barak, kachiel kodaka ote machielo mabende ang nitiere, kachiel nitiere ote Maruth Nyathi Ochieng. Wajo ni Cleo, kauru mos, MMF, kata Money Market Fund, en gima ber kaluwore gi kaka jalony pime. Penjogi, penjo mokwongo. Mano kawaido penjo mokwongo. Penjo mokwongo wacho kama, bende MMF o register kaluwore gi dwach sirkal. Bende en gima legal maponono ni weche odhi marach. Inyalo kawo kenge mag chike ne jokan mwandu. Mane miwacho kar kanyo ka en achiel kachiel mano kama entiere ka. Penjo mar ariyo wacho kama, security mar jakan mwandu chalo nade nikech pesa wachne tek. Inyalo miyo ng'ato pesani to walogo makoro sama idwaro pesa to koro lokore mchezo ya paka na panya. Mano penjo mar ariyo. Penjo mar adek wacho kama, bende jakan mwandu oyiene ndiko next of kin in case ni otho to next of kin mare can benefit. Penjo mar ang'wen, jalony osenyisowa ber MMF. Onyisowa bende rachne nikech gimoro amora man gi merits nyaka bed gi demerits. Aya, mar abich, what is the minimum amount ma ng'ato nyalo keto? Aluwa tu akano moja, mano Ruth Nyathi Ochieng. Erokamano ahinya. Penjo mogik no to osewachi ni opogore gi bengi moro amora ma ng'ato bende kata bengi mano MMF ma ng'ato bende nitiere godo. Kapok akawo simu, namba mar simu ero nitie kanyo ma en 011-015-0092. Gochno sani to jalony dhi duoko penjo moro amora ma nitie goka kapod odhi nyime oduoko penjo ma Ruth Nyathi Ochieng kod Barak ma gioro kanyo tielo mokwongo ma wakae mano. Ka gigocho to miya gi kamo no mengi penjo achiel kachiel. Erokamano machiegni ahinya ma ikono nya duoko ne penjo ma odonjo e tielo mokwongo. Erokamano. Aparo ni ariwe gi penjo mokwongo, ng'at mokwongo no penjo ka ng'at maonge yuto malong'o nyalo donje Money Market Fund. Kamano. Gima duong' en ni wapuonjre uru keno, kata ibed ni ne ng'at ma pod nie skul, kata ibed ng'at ma yudo pesa matine moloyo. Money Market Fund e gino ket pesa me inyalo tero mondo onyuol ni en pesa matinie moloyo. Siling 500 kende. Ng'enyne ing'isi ni kiseyawo account to siling 500 kende mitero tidhi chiwo to pesa chako nyuol. Chieng' machielo kichaki yudo 500 moro tichaki tero. Emomiyo wapuonjre pesa ma iyudo matin tinyalo kano, inyalo kawo idhi keto kamoro. Ibiro yudo kam samoro 500 no ng'eny ji wacho ni pesa ni oro madonjo ga e magawa kende mondo acham gimoro.
to kopo ni in yudo kata siling 500 no, in ng'at ma pod nie skul, pesa no oromo medore kendo nyuolore. Kiketo 500 ichak ibiro keto 500, gikone ibiro yudo ka in gi pesa mang'eny malich ma inyalo yudo ka bang'e biro konyi. Penjo mar ariyo no penjo iwuoyo about money market funds gi. Ben gimoro ma obedo nie bwo chik. Awacho mokwongo ni ng'eny jogi ma fund managers gi kendo kembe ma deal gi pesa gi gin under Capital Markets Authority. Regulation nitie kendo ka pesa ni dibed ni ng'ato dwa tugo go, to en chik mari, ratiro mari dhi e Capital Markets Authority, dhi wacho ni kambi ni namiyo pesa na, o pesa na ni aneno ka gidwa tugo go, gidhi go e makare. To ka jogo oseng'iyo, Capital Markets Authority ong'iyo, to gibiro wacho ni miuru jale pesa ne. Emomiyo on how whether it is legal or not, dawach ni gin legalized and gin gik moko ma omi ratiro license mar konyo oganda wa. Omiyo gin gik ma pesa gi ok nyal lal e yo mayot. And in terms of security, be pod dang'isi ni pesa ni ok nyal lal, pesa ni is safe. Wach machielo no penj kuom next of kin. Next of kin inyalo ndiko. To kanye ma adwa na ler mondo nikech nitie pogruok. Nitie mendiko, andiko kaka sani ka yaw account gi kambi ma atiyogo, andiko next of kin. That next of kin en gi tich ma gino tiyo en ni the first person ma nyalo bedo contacted in case ni aonge. To kogik kama koro iluwo chike malong'o ni to pesa gi koro odhi ne ng'a. To koro chik mar Kenya tiyo. Inyalo yudo ka nandiko next of kin mara, nandiko samoro nyathina moro. Koro ka gik kama koro idwa gine ni pesa magani koro dhi ne ng'a. To koro chik nyaka tiya ka nan gi nyithindo 3 or kopo ni jaoda should be the next, the immediate beneficiary, to ibro yudo ka chik koro wacho ni okay, pesa gi koro nyaka dhi ne ng'at makama. Ngiso niya, nyaka dhi e ng'enyne, nyaka dhi e sub chief ma kama intie mandik barua ni okay, ang'eyo ni family ni ang'eyo nitie miyo to nitie nyithindo 5. Koro ere kuomu chief sub chief biro ng'iyo ni ere kuomu ng'at madwa kawo pesa gi koka biyo pog ne jomoko. Bas kusewinjoru to barua no itero e court kato indiko kato koka succession process chakore. Koro ndiko next of kin does not mean automatically samoro ni en mabro kawo. En mana ni ng'at mane ma inyalo chopire mokwongo kopo ni ng'at mane pesa ne kanyo no onge. Ero kama na enya ntie ote machielo kar kae ma wa kuoma Otieno. Otieno Chieng orote kaka wacho ni yawre uru, lerna uru kaka ipogo interest go tigolo pesa ni bang' muda maromo nade. Ono winjo twak moleo kata kamano nyamana duoke mondo joneno mamoko bende ma obiro oyuda ni ng'eyo. Ero kamano wacho ni inyalo yudo ka kembe opogore nitie machiwo nyalo mi interest mar 16% ewi 100 bang' higa achiel. Moko nyalo mi 13% ewi 100 bang' higa achiel. Koro kopo ni sama kori wuondni iketo pesa ni kawuono idwa gole bang' dweche 6, ngiso ni okibi yudo 16%. Inyalo yudo nus mar 16%. Ngiso ni kamoro kani ikelo siling 100,100 ora 1,000, ngiso ni okibi yudo wuondni gimiyo ji 16%. Ngiso ni okibi yudo 16% kigole bang' dweche 6. Ngiso ni inyalo yudo manus mare 8% ewi 100. Kopo ni gole bang' dweche 3, ngiso ni mano be nyaka reduce. Ok inyal gole mapiyo bang' dweche 3 kata wacho ni nowacho na 16%, nyaka yud mana 16. Ng'ich golo mari mapiyo ngiso ni samoro ok ibi yudo
magine. Koro sama idwa gole pesa ni no, ibiro yudo ka ng'ano fund manager go kwan to ng'iyo ni pesa ni osenyuolo gine maromo nade e kinde ni. Kata ibiro miyi gi ohandi. Aya, nyakoro mo jwangi nitiere simu machielo madonjo kar kae, simu mawuok kuom Alfred. Alfred, ka in Kindu be oyawre kendo machiegni. Penjo mari en mane ne Michael Ayo mono ke studio. An gi penjo. Penjo jalony niya. Okay, koka yawo TV to ayudo ka mjadala dhi mbele. Koro ne chunya gombo na ambe adonja ne MF ni. Koro pesa iketo nang'o? Erokamano. In gimoro midamede wiye kanyo kapok oduoki? Mano kende. Erokamano ahinya. Michael Ayo, inya duoka ne Alfred. No ka nitiere Kindu ne koko yawo TV sani. Erokamano. Gima duong' na wacho ni nyaka bed gi jogo fund manager no, nyaka bed gi kitambulisho mari, obed gi picha mari, obed gi details magi te mangiso na account midwa yawo no en mari. Omiyo gima duong' mokwongo ne jawinjo ni nyaka iyaw account mar Money Market Fund. Kise yawo account kokinyalo oro, ko ging'isi ni account ni koro yawo, koro wan gi details magi, kokinyalo oro pesa ni mondo koro ochak timni go ohala. Gima duong' en ni iyang ikwong tim nonro ni en jomage madwa miyo pesa na mondo riti. Kase iseng'eyo jok midwa miyo pesa gi mondo riti, yaw account kodgi mokwongo. Kise yaw account maging'isi ni koro account wayawo ni, koka ikaw pesa ni mondo ior. Mago chenro manyaka item mokwongo. Erokamano. En ang'o miyo inyalo wach ni Money Market Fund en yono mar kungo kata mar keto kungo kata keto mwandu ne jogo matime e tielo mokwongo kata wacho ni first time investors. Gimomiyo onya bedo ni en monego bed ni ranga ahinya ne jok madatemo. Erokamano. Investments ng'eny gi nigi risk. To gima ber gi Money Market Fund ni koda ng'at ma pok ong'eyo en pesa mikawo tikete lwet jalony. Koro kata bed ni in onge giming'eyo kata matin, tibiro yudo ka jalony ema tiyo, ema paro ni, ema ng'iyo ni pesa ni onego waket kanye. Ng'iso mokwongo, risk ma gine no is very low. Risk mar pesa ni no lal is very low. Mar ariyo, ok en in ema idhi bedo ka ing'iyo kamikete pesa nikech kade bed ni in samoto ionge gi lony ahinya, pesa ni nyalo lal. Koro ng'at machako mokwongo, ma yo minyalo kete pesa gi nikech ma en pesa ma ikete lwet jalony kendo en motiyo tich invest ni pesa ni. Gima chielo en ni ibiro yudo ka ng'at machako mokwongo ni samoro oonge pesa moromo. Koro kionge pesa moromo, japenjo moro nopenjo ni the minimum amount. Ng'enyne iyudo en siling 500 kende. Ng'enyne ging'isi ni okay, kise yaw account to koro inyalo deposit at least siling 500. Koro pesa ne ni piny. Koro ma gima dawach ni ne ng'at machako mokwongo en gima ber moloyo nikech mokwongo in ok idhi chandori gi weche mag ng'iyo ni somo weche mag lony e yore mag kaka daket pesa na go gigi ere kaka dang'e. Ma en kamikete mana pesa ni and onge risk. Erokamano ahinya. Nitiere simu machielo madonjo kar ka, wanyalo kawe mondo mi penja ne penja achiel kachiel. Oyawre kendo machiegni, kono ni ng'at ni noka en kanye to yor penjo. Eno oda temo ka line nutiyo. Nyakora mujang line nutiyo. Kigoye to ilosi kati yor penjo mari kama intie kachiel. SMS line oyaw bende na ria deka uchelo nono kapo nok di yud simu ma igoyo machiegni kodi okinyi ma kawuono inyalo mana oronwa ote kaka ote mosedonjo kae ma wacho kama amor inya gochonwa, inya mana gochonwa bende in ming'ado no gocha kendo ka koro adhi make. Amor gi Ramogi TV penjo na en niya, kama pesa wacho ni en kama pesa minyalo kano mang'eny mogik en adi ma Dave ogol. Machielo biro kar kamano penjo achiel, penjo machielo watching Cleophas Mosna jalony.
waluor kano pesa e bank matendo nikech bank moro oluonge ka bank moro miluongo ni Solar Energy Sacco nolal gi pesa na 53k chako nuo SMS asesome kumoro kocha Facebook mano James Masinde Oduor. An Henry Awino ka Migori County Rongo Sub County penjo na en kama kaneno katuo wacho ni ano kaneno katuo wacho ni dagol pesa na te bende nyalo miya koso kata katuo mana woni gimoro modwa wacho kar kanyo ka diponi oonge pesa koro dagoli dogole te adek gimantiere kae kacho machielo nya wacho kani Eltrud kaya Kisumu to ere kaka anyalo pogo ni nitiere MMF, Equity Fund, Balanced Fund, Fixed Income, Wealth Fund, ere pogruok. Ero kamano minya duoko kanyo kaito bang'e wakawa ne sima chelo kantiere. Ero kamano. Dachak gi ma openje about the maximum amount. Awacho ni minimum en siling 100, ng'enyne gi en pesa matin siling 100. To maximum to kata pesa mang'eny kaka in go onge gibiloro ni mae pesa ma gine maximum kiero ka in gi mang'eny in gi milion 100 kiero bilion 1 to ber ki ing'eyo ni ng'at ma imiyo pesa ni be bro rito pesa ni e yo makare. Koro maximum onge okoket maximum inyalo gine e yor kaka in ma idwaro. And then Henry openjo ni ka atuo to banyalo yudo pesa na mapiyo piyo. Wachako ka wacho ni money market fund ng'enyne ki iseng'eyo ng'at midwa deal go fund manager mari to buro ng'isi ni pesa ni nyalo yudo mapiny piyo machalo nade liquidity. Sama idwaro pesa no inyalo yudo mapiyo machalo nade. Adier ng'eny gi ibiro yudo ka kikwayo pesa kawuono to kiny onego bed ni seyudo. The last one na penjo about mano ne ng'ama ntiere mano ng'ama da golo pesa nete machielo chanen mar bank mabire ni selero mano jal mowacho ni nene bank moro miluongo ni Solar Energy Sacco mano kamete wacho ni pesa ne nolal te 53,000 mano kamentiere machielo ni penjo karkani farms gito gin kaka mane piny Kenya kantie kama kuonde minyalo yudgie kama ng'ato nyalo dhi timo research mar to ne money market fund nikech moko nyalo donjo kapok gidwoko mano simu moro donjo karka hello yawre Ramogi TV cheno mar piny ni karka penjo mari en mane tin ng'ai neno aka en kanyo hello machiegni rupiny wawinji an Joseph kamano nyadhi nyime kod penjo mari awuoyo ka Nakuru. Ero kamano. To na penjo jalot ni dongo nyalo miwa list mar managers ma ging'eyo maber nikech kata yo mane madi register godo kata di yudo godo ni this the money market manager. Ero kamano ahinya. Openjo mano kamano. Ero kamano ahinya. Openjo kanyo fund managers gi ni to gin mage kama gite mana penjo ma penjo kar kanyo kane poka osimu no inya kono kanyo githoth lakini moko nya beno kimako kata giwi inya kono kanyo ni moko kuom gin to gin mage ntie kembe mang'eny and banks ntie kaka Gengis nigi Hela Imara ma gin go kanyo Saiton mano nigi money market fund NCBA bank ni kod gi CIC insurance koro bet gi ng'eny Old Mutual gintie kembe mang'eny e Kenya ka wane e kinde ma ki timo search e internet kama firms mantie Kenya ti iyudo ka oketgi aketa gi dhuro kanyero and inyalo ng'eyo kaka gigin japenjo moro no penjo about gine different money market funds gi other gine mana openjo yes mano
To ere kaka anyalo pogo nitiere MMF, nitiere Equity Fund, Balanced Fund, Fixed Income, Wealth Fund pogruok ne ka. Yes. Ng'enyne ibiro yudo ng'enyne gin under collective investment schemes, and koro kidhi in any organization matiyo gi is when you can know ni ma gidwa miyane ere ma en mane to machielo ni en mane to machielo ni en mane. Koro kamane kaka inyalo ng'eyo. Otherwise ki ibeda gine ning'iyo gi kamano ne all are money market funds ti ibro yudo ka samoro okigine nikech dhoni ng'eny gi most of them are collective investment schemes to gin tie pogruok mopogore opogore. Erokamano. Otieno Chieng' wacho kama wayawre uru e studio. Ka keto 500 to interest mare iketo kuom muda mane to bende onyalo golo interest samora mora to kembe mage mabeyo mana gintie kar kanyo no wacho ni nonro ka itimo tirango ni performance mage ponono higni 3 osebede yo machal nade kidwoko mantiere. Erokamano. Apane en ma wasewacho ni gigi jalony mar fund manager calculate gigi bang' dwe ka dwe kata odiochieng' kodiochieng' kata juma ka juma ging'iyo ni pesa ni oyudo ohala machalo nade. Koro kaka ne wawacho mokwongo ni nyalo yudo ka ging'isi ni approximately bang' higa achiel onego wamiyi around 13% or 16%. Koro ka ikawo pesa ni iketo bang' dweche 6 to ibro yudo ka ok en 16% cha ibro yudo ka samoro en nus ne nikech iketo pesa ni nus higa kende. Kiketo dweche 3 ng'iso ni be ok ikete iketo matin ne dweche ne higa achiel. Koro ibro yudo ka gigi bedo calculated percentage bro ng'iyo depend on kaka pesa ni osebedo kanyero. King'iyo calculate gi 16% ma maybe ne gi promise per year. Yes. Erokamano. An Jerry ka Migori County, Uriri Sub County, Kolwal Village, apenje ni money market fund bende yudore migochwa ka. Idwoko wana kapok wasoda. Erokamano Jerry. Wan tinde gigi okibi yudo office margi kanyo ero to ibro yudo ka chopo kuomgi ok inyalo bedo gima tek kata bed ni gin gi offices Nairobi. Gima duong' en ni timo nonro mari ni offices gin in Nairobi. Kaka kembe ma wacho bed NCBA, bed Genghis Capital, bed CIC Insurance, gin gi offices Nairobi to pod ok moni chopo kod kuomgi. Nitie inyalo yudo ka kise ng'eyo ni kambi mane madwa ni mondo obed ka ket pesa kuomgi, ere kaka anyalo yawo account kodgi, bang' yawo account kodgi ere kaka anyalo oro negi pesa na kendo to ere kaka bang' ka sama dwaro pesa na ere kaka pesa na nyalo duogo. Koro ok ochuno ni obed gi branch Migori kata obed go kama chalo nade. Kise identify ti piny oyawore inyalo communicate kodgi e yor email, e yor sime, e yo mora mora kendo gin jok manyalo winjo ki ywak ni samora mora kendo inyalo tudori kodgi e yo makare. Erokamano ahinya. Simoro donjo kar kae. Esther, alo machiegni eru penjo kiny makaono penjo mari en mane? Hello? Hello Esther, machiegni eru penj. Ineno ka in kanye to penjo mari en mane? Esther, wawinji? Awinji maber. Apenjo niya. Kamano. Hello? Wawinji, inyalo oro TV kae to bang'i itiatia gi simu mar winjo. Aya, selore. Koro penja penjo mari, Michael winji ka. Apenjo niya. Kadwa yawo account mar MMS noendo. To anyalo yawe simo koso chuna ni nyaka many kuma office nitie. Erokamano ahinya. Ineno ka in kanye? An Siaya. Siaya. Erokamano ahinya. Penjo machielo in go? Apenjo niya. Money market fund ni kadwa yawo account mare. Anyalo yawe simo koso chuna ni nyaka many kuma office nitie. Erokamano. To kopo ni nyaka many office Siaya wa kae, office no anyalo yude kanye. Mane penjona.
Erokamano ahinya Esther. Penjo ariyo madongo. Duoko Esther sana. Afano chal gi penjo mana aduoko mokwongo. Mar Jerry mar Yes. Ni tinde mokwongo kiseng'eyo kaka skoro iseng'eyo ni ma jok ma adwa kawo pesa na ket kuomgi. Nitie chenro ma giketo kaka mokwongo iyawo account. En ni yudo namba gi kato gocho negi ni ere kaka da yawo account kodu. Koro kiseng'eyo kaka di yawo account kodgi to magi oro ni form ibro jaso, kisejaso form no to iscan piny matinde iscan, kise scan tichaki ioro negi. Kioro negi giloso account, ka gise loso to gibro ng'isi ni account mari koro ni kare. Koro ka account mari osebedo kare kato ioro pesa gi mondo gichak timo ni goala. Ok en gima ochuno ni office bed Siaya, ok ochuno ni office bed kanye, en ni jok midwa chopo tudorigo inyalo tudori kodgi e yo makare. Aya, erokamano ahinya. Simu machielo nitie kar ka. Alo, oyawre ma chenro mar piny ineno ka en kanye to nyingi ng'a, penjo mari en mane? Apenyi to mani market pando yudre kumokomano. Erokamano, nyingi ng'a? Tineno ka en kanye? Nyinga James Masindo Duor. Oduor, James Masindo Duor, erokamano ahinya. Oseoro nyaka ote SMS. Penjo ni Kisumo kanyo giyudore kanye? Erokamano. Aparo ni en penjo achiel kama joge diyude. Kaka okang'eyo kaka kopo ni ginyalo tudore gi weche mag internet. Yot mondo gichope e kembe matimo gigi kaka kambi mar Gengiz mar Hela Imara. Ki timo search tiyuda ka iyudo contacts mage. Tindiko negi email. Kisendiko negi email ni adwa yawo account kodu mar Money Market Fund. Koro ka isendiko negi to gioro ni form. Ka giseoro ni form to form no emijaso, kitieko ni to ibedo scanned gi copy mar ID, picha, gi KRA, gi proof of account number mari kati ioro. Erokamano ahinya. Simu machielo donjo kar kanyo. Alo, oyawre machiegni rupiny wantie kar ka, penjo mari en mane? Aya, owinjore. Kigocho koro mojwang' lor simbi, simu migochogo, lor TV mari, ka iseloro TV, to watudre kodi yo makare. Koro ka diponi ni masimbi ong'adre no sani, to gocha kendo, ntiere penjo kama wacho niya, an Clement Gor ka Nairobi. Apenjo ni to interest go bedo calculated nade, especially ka deposit pesa monthly ma ok akete dichiel. Mano penjo mar Clement Gor. Erokamano. Awacho ni pesa gi bedo compounded. Uonde ni per month, uonde ni yudo kambi mong'isi ni obro mi 12% per year. Mano is the simplest. Koro ng'iso ni ing'iyo ni bang' dwe mokwongo onego bed na yudo percent achiel kuom pesa na. Kaketo 1,000 to onego bed na yudo 1%. Nikech king'iyo 12% ng'iso ni per month approximately 1%. Koro i-calculate ni pesa na ma aketo dwe mokwongo ne month mar January dwe aketo Sh1,000 onego bed ni kadonje dwe mar ariyo to koro an gi pesa na mokwongo cha goale wiye. To dwe mar ariyo achaka mede Sh500 moro. Koro ng'iso ni pesa na 1,000 mana aketo cha amedo go ohala mane nie wiye cha kendo achaka medo 500. Koro e dwe mar ariyo ne gichagi calculate ka dwe mar ariyo rumo giwacho ni pesa ng'ane koro ne 1,500 go ohala mana gi oyud mokwongo cha. Koro giko mar dwe mar ariyo mae pesa ma ohala ma wayudo mar ng'ane. Mage kanyo mondo wakaw simu machielo kaka pok ong'ad. Alo, oyawre marupiny. Hello. Cleophas. Kamano, oyawre machiegni. Hello, Cleophas. Wawinje yo makare. Mos. Angiketa credit kendo. Kata kiketo minista uli nyagocho ela endo wani pod en nono kanyo kama intiere. Go simu no kendo, wariti ka mondo mi wature kode achiel kachiel. Mana gimedhi nyime mar lero kane pok ang'adi. Erokamano. Na wacho ni ka koro idonje dwe mar ariyo, koro en pesa ni mokwongo 1,000 mane iketo cha, ichaki medo 500 kendo go ohala mane yode wiye. Koro giko mar dwe mar ariyo
iyudo ka ing'iyo ohala ma siling 1,500 go ohala mane oyudo mokwongo cha oloso. Koro mano emichakogo. Wuondri ni dwe mar adek ok imede pesa moro. Nyiso ni dwe mar adek en itiyo gi ohala mano mar 1,500 kato gi ohala moseyudore wiye kato koro donjogo e dwe mar adek. Wuondri ni dwe mar 7 ema kendo koro imede pesa. Gi calculate ohala 1% mana wawacho cha e dwe ka dwe kato ing'iyo ni koro wuondri ni medo pesa dwe mar 7 koro imedo 3,000. Koro in gi siling 4,500 go ohala mosebedo kiyudo chien ka. Koro mago ema kaka gi calculate. Koro giyudo pesa duto e dwe mar 5 nikech koro biro bedo mang'eny nikech koro in gi 4,500. Koro ging'iyo ni 4,500 1% en pesa di mar 4,500. Koro mago gik ma fund manager biro bedo ka gine and dwe ka dwe no gioro nini mae pesa ma wayudo. Erokamano. Si machalo ni ka lo machiegni rupiny penjo en mane? Hello, machiegni nyingi ng'ato ino chenro ken kanye? Awinji. Yes, an gi penjo. Kamano. Penjo ni rates ma mitimo calculation gi. Hello? Wawinji yo makare bera. Nitiere rate, adwa ng'eyo ni to rate ma piny mogik, rate ma piny mogik en mane, to rate ma malo mogik en mane? Kiwacho rate tiende ni idwa ng'eyo omenda matin mogik minyalo keto? Percentage, Aha, mano interest. To seme na deposit pesa, to dong nitie percentage ma gitiyogo. Koro sama to seme ni biashara samoro rach, rate ma piny mogik en mane, to sama biashara samoro ber, rate ma malo mogik en mane? Erokamano. Yes. Ineno ka in kanye? Agocho ka Nairobi. Ke Nairobi, erokamano ahinya. Penjo modonjo mogik no. Michael Ayo. Erokamano. Nitie ndalo machien kapok ne COVID odonjo. Rates ne nitie kata ma from 7% or 8%. Nitie joma ne chiwo mana 8%. Ndalo ma serikal koro ne nigi riyo mar dwaro pesa ma koro bonds iyudo ka ne ginyalo chiwo around 17%. Jo fund managers be no increase, ne gimiyo ji pesa maber. Iyudo ka fund managers moko ne miyo ji 16%, 15%, moko ne okomo 14%. Koro mapiny kaka dawachi it will depend go ala ma jogo timo. Ok anyalo wacho ni nyaka bi obed mana mapiny mogik nyaka bi obed 8%, malo mogik nyaka bi obed ma. To kambi ka kambi kaka nawacho mokwongo be luwore gi kaka gi jok mondo koro gimiyi ohala mane ma gidwa miyi. Omiyo sama pok i-invest ing'eni gidwa miyi pesa di. Kamano. Erokamano ahinya. Nitie ote ka mara Clarice wacho ni morning ni Clarice nauliza hivi, wanafunzi pia anaweza kuweka pesa zake hapo kwa MMF? Mimi niko kwa college, ningependa kujoin MMF, please. SMS line moro karkanyo. Jopuonjre benya donjo. Erokamano. Mano wacho mokwongo ni japuonjre kendo ber ichak puonjori keno kapod tin. Kapod intiere sikul. Erokamano ahinya. Iwinjo Clarice ka iluwo chenro in gi thuolo mano mar donjo karkacha. Nitie wacho ni forex trading bende en yor keno maber. Kos mano wabobire chieng' machielo. Mano walos network. Wanyalo loso twak. To da wacho ni ne wawuoyo e jok machako mokwongo. The field mar forex, Bitcoin, gi moko go is very volatile. Koro ka in ng'at ma pok ong'eyo kaka inyalo timo, to kik iket pesa gi biro lal kata iwacho ni gigi kuolelo. Tem mondo iket kama inyalo yudo ka pok ing'eyo ati ing'e kama pesa ni ok nyal lal. Lokore mojo achopo ka bada tiege twak achiel ada Michael mondo miya wach mare mogi adong ide achiel kende. Wacho ni ati Cleophas an Feni ka wuok Masara luo chenro. Erokamano ahinya yawre ahinya. Nyis Michael mondo miwa namba simu. An Akinyi Elizabeth, an Lang'ata, Nairobi. Ramogi TV neno maler ahinya kantiere Karungu ma ema penj na jalony ni pesa mang'eny hiyo iyudo koso iyudo kanye? Pesa mang'eny iyudo kanye? Mae Manyar Oginga mosnago. Erokamano ahinya. Kone Gladys manok chenro en oro ote ne Gladys Wanga. Pod en Jerry Nyakwar Ogelo
ja Kolwalu Riri sub county akwayo ni usomnwa namba mano ma iyudigo mondo mi usom paro machielo ntiere kar ka weche mag forex gintiere kar ka jo forex umondo wacho na penjo ni forex trading kod MMF ere maber ka dacha kokeno usekoni mar forex nyaka ni wakele juma manyien wamana manja forex okurani ni tiendango nikech ka jomoko lalo pesa kata giyudo pesa yuto en mari kata yiero en mari nyakora mojoga kamano kumbona simu akawo thuolo mar miyo Michael mondo mi wach mare mogik sa oserumo en sari odai ka 40 ikona mondo owuok kar ka kido thuolo mar chiwo namba jogo manya dwaro mondo mi itundi kodi kata tok chenro kinyi makawuono ang nyalo miwa mano ka in thuolo mar chiwo namba no bang chenro kika chiwo sane inya chiwe kata sane kama owuok ero kamano joka nyanam daher mondo aen kare jowa samoro kano pesa e bank kamineno ka chiegni moro iyudo ka nyalo bedo matek kata kano pesa e ofuko nyalo bedo matek to kendo kata ki ikete kamoro ma ok onyuol bende ok ber daher mondo ajiw mondo kaw pesa ukete money market fund kama iyudo ka nitie jalony manyalo konyi pesa ni mondo omed nyuolore mano biro konyo jowa obed groups ma samoro ung'iyo ni pesa ugi usekete bank koro bedo mang'eny pod unyalo kawo pesa u mondo uket koro e lwet jalony mondo titich mar gine daher mondo amiu namba na 0720 768 683 0720 768 683 erokamano agoni erokamano ahinya bende Michael ayo kuom thuolo matwa kodwa simbino kiyawo sani ka idhiro ka ogada go gocho ni koro mang nyalo mako angi Mike nangi duok geno wasomo gimoro okinyi ma kawuono nyakwara moge jwang gigi thoth ahinya ka wantiere kar ka achiel ka achiel CPA Rico Dera donjo kae kod twak kindwelo mamoko motingo FCPA Bernard Siero kachiel koda ka welo mamoko Dr. Dickson mabendi bedo kar kae kod Joyce Olure twak mano mar mbakoro mukarango pek mar ngima masani wacho ni oidho koso chomo kama chal nade yangore kar kane kidie mbui mar Central Bank edhi neno kanyo ka giketo gimopogore opogore ahinya mar treasury bonds bende koro seketi ka gin treasury bills makoro sano selan ni chakre 50 iro kata tamalo maromo 11.6 mathoth pod mobiro kabiro juma ka juma wapuonjre kendo med jiwore kaka oganda kendo kaka onagi erokamano kuom dikona erokamano kuom goyo simu erokamano kuom bedo kodaro twak wachak twak sa achiel mar okinyi ma kawuono nyaka sani makoro achope giko mar twak mar opiny awe lwet jalieta kokelo ni chenro mar tedo gi chiemo kae to bang'e mbakoromo ang' biro oriti masana nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokewo nyaka chisango med neno Ramogi TV. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Pado manyen kod talanta manyen duto romo kamora chiel. Chakre thum mag pinywa. Nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonjo thum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Matama yweyo konya sebiro koso dibedi e kuero emana ketho kona
asepiro los kodawa baba neno mateku. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by.